Manak manya kwa Ramogi wangu okinyi majabero sero makanyo sa pagario mar okinyi kamora mora mintiere lakini machiegni ma en chenro mar rupiny ka bendo duche maka una en chenro tarik 24 dwe mokwongo bed kodwa nyaka giko mar chenro makama nyinga en Sharon Ongao oyawre nyaka Ramogi Juang kamora mora maintiere okinyi maka uono ageno ni chiew maber gweng michiewe chal mar kor lwasi nitiere nade wan bore Nairobi kae wachiew makare kendo anyalo wacho ni mana yame makutho kata kamano wasechopo achiel kachiel e studio marwa mayudore bore Nairobi ka mar kelo ni chenro mar rupiny machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Juang wantiere ka okinyi maka ono okinyi majaber tarik 24. Akia gima omiyo odiochieng' bedo mabor ahinya, otieno ok chopi. To ahinya okinyi chopo piyo ahinya, ka ichako mana ni dimiyo wang'i tiyawe, to sese mana ru. Mano gima wantiere okinyi maka ono chenro mar rupiny, makoro bende chako sar nyaka orum kanyo saa 5 ka wantiere kod chenro mar mbakoro. Mano machiegni bed kodwa nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch. Joyce amusi ni misawa. Bera inya. Nyoro no kwanini ka? Nwang'ise manya kwa Ramogi Juang ni skunde yao dibed ni intiere akere keke. Kamano bingeni kinde ma skunde yao jonyuol ringo wanyalo wacho ni ringo koni gi kocha. Mar mondo mi ne ni nyathi odonje skul e yo makare kendo donje wang'sa. To bingeni kinde miyepo e tam mokwongo mar higa ka higa. Buge gi gik moko midwaro go nyithindo pek turi kendo ng'eny. Mamoko nyithindo moko tindo. Ok ginyal ting'o gi duto. Omiyo kaka janyuol ikaw thuolo mar iko nyathi kacha mar mondo mi ochope skul makare en mondo winje maber ni kawuono janyuol otera e skul eko chako somo makare an gini giri chala mana movie kata kamano ang'eni kinde mabiro wabogo mbaka machal kata kamano ichiwo nade achiw makare wagone Nyasero kamano telonwa odira anyalo wacho ni koro odira nano bedo mabor kata kamano kawuono tachopo mar mondo mi wakel ne joneno magwa chenro mar rupiny tichiwo nade chiwo makare nyarokinda yabachoka nade nini aikuisi kawuono ing'eni ne odiochieng' mar ariyo ok ji te mayepoga odiochieng' mokwongo ang'eni tere skunde wachako yepo odiochieng' ma kawuono kiny ang'eni joma nite skunde mopogore opogore biro bedo kayawo sikul nyithindo pod dhi dala koro kamano kawuono chieng' tich ariyo Cleophas nyalo miyo gi chenro aya nyako Ramogi Juang amba chiewe makare to koro ka chiewe makare okinyi maka ono Sharon Ongao dhi chako gi weche manyien Joyce Oduor biro gi nonro mag gazet ka rango gik motimore e gazet ang'eni nitie story modhi rango ka e gazet mar Daily Nation owacho ni Arsenal silence doubters with win over Manchester United okete ite mar Daily Nation it mar 35 onege kanyo Joyce Oduor rango okango we ma ok orange kata kamano dhi bedo kod ja Manchester United ma kaka nyoro Sharon nigi Eric Okeyo kawuono bere mana gi jamani otek ang'warite kanyo ka Joyce Oduor ankelnwage e kindego mag nono mag gazet bang' mana donje twak mokwongo mar rupiny mabiro dhi bedo kwarango chal mar siasa gigo duto manotimore odiochieng' manyoro bore Nairobi kamkunji gwenge mag Kiambu ne nitiere Gatundu South kama jatend piny Kenya ne ochopo e ik mar nyamin Moses Kuria ka bore Nairobi Raila Odinga nobago romo magalamoro ahinya e alapno ma Kamkunji kamachielo bende commissioners mag IBC Abdi Gulie kachiel kod Aboya Molu ne ochopo e nyima aputno marango tim kata kaka ne otayiero mokalo ma bende sani ng'ama nitie nyime kacha mano Irene Masiri giduto ne gigolo neno margi gigo manotimore gigo mane giwacho kar kacha wanono gokinyi ma kawuono jasiasa janon weche siasa kod okil montiere godo okinyi ma kawuono koro kik dhi mabor gigo te otimore odiochieng' manyoro nyoro wacho ni ba gik moko mano miyo odiochieng' nok sudi ochaka gokinyi gik mang'eny kochopo diere Kamkunji tera ji to jatend piny Kenya Rigathi Gachagua jalupne kane pok otieko twak mar Gatundu chak giduoko jatend Azimio en odiochieng' moro mane omete yo siasa wanyalo wacho ni ogwere to dhi bende Azimio kendo chako bogo bedo gi romo maket kod mano chieng' tarik 29 mano mar dweni koro gin gige ma bende pod warito iwinjo kanyo ka bende ugai mar Azimio nolieko neno okudwa mosruok nokwacho ni odwaro handshake jatend piny bende pod oramo idhi bedo ni handshake ema bende gisero ka kata kamano mago mana weche mag siasa ponono mano strategy kata okang' ma bende Azimio datiyo godo mar keto sirikal mar William Ruto tesre kata kamano bende wawinjo kaka nodwoko jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua weche makamago gin weche mag siasa iwacho ni siasa ok rum siasa korumo jo Kenya kosego mbulu to mana mahiga machielo ma ibwabro luto mbulu kendo siasa machielo chakore mana kamano mago duto Cleophas Broad nononwa e twak mokwongo mar chenro mar rupiny okinyi ma kawuono chieng' tich ariyo wabedo kod chenro mar orako ka bende gazeta nino kawuono koket kanyo maleng' ni ponono
ngado koso chiemo mang'eny ponono ok nyal miyo iketo piny kata kilo moko e dendi rumo. Akia ni ka timo orako bende nyalo konyo mar mondo mi ponono kin ng'ato ma bende dwa ni dende obed makare nyalo konye yo makare. Kata kamano timo orako to bende ber nyaka Ramogi Ajwang ikete mana ka kango chopo gimoro kanyo saa 2:30 orako biro ni kanyo. Tok mano twadonje mbako romo kod Sharon Ong'aw. Mana kamano mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango kapok wachako twak wadonjo gi chal mar fwambo. Kiny ma kauno Joyce Oduor biro bedo ka kelo ni chal mar fwambo. Bed gi ng'eyo en ang'o matimore e gweng' ma intiere odiochieng' ma kawuono. Bang' mano adonjo gi twak mantiere godo odiochieng' ma kawuono tenre gi chal mar osuru. Okang' ma kama indi biro bang' ka bende nochiw draft mano mar budget mar hikomenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. E kinde gi awang'e ni kweth mar Kenya Kwanza sirikand Ruto bende nitiere gi dwaro mar choko osuru mantiere chiro ma bende koro jogo kwa bende tiyo gi ong'we yamo bende dibede ni koro dwa chopnegi kapo nono ni chule e yor ong'we yamo bende kaluwore gi nonro no bengi maduong' ka nogolo kanyo gocho ni omenda mathoth ioro ong'we yamo ka ma bende ok chop ne duol ma choko osuru. Koro mago bende no kenge ma bende koro geto godo omenda ma bende ioro e yor simu. Nyaka Ramogi Ajwang koso Cleophas intiere gi angi penje jolony mantiere iwacho ga ni intiere gimoro data protection ere kaka koro idhi bedo kacha ne okete tim mondo rang ni adieri nonro mari gigo mantiere kacha ma sirkal nigo ok giti kode yo moro ma ginyalo wacho ni oyo ng'ane yudo omenda machalo kama wagol negi machalo kama e kinde magi miwacho ni oyo kik wadonjre gi ng'ani e gino ma oyudo to kinde mane bende miwacho ni ng'ama yudo omwom mag M-Pesa kata e yore mopogore opogore ng'ani ok chulo osuru ponono otiyo gi yore mamoko mag chulo osuru ding'e nade bende ratiro margi mag donjre gi iwacho ni suoto umgi kuonde moko nego bed ni gikete ma bende angi penja ne jolony agera angi jolony e weche mag uchumi ma bende ang konyo e kidienyo mar mbako romo mago duto te abroch walo kanyo mana ka pile ka dware gi fund weche ma bende wantiere god ichako oronwa ote par ni kioronwa ote kik wil nyiso wa gweng' ma bende inenowa mana kaka pile wantiere achiel kachiel mano e mbui mar Facebook idwa Ramogi TV Twitter bende wanyonore yudwa Ramogi TV KE mana kaka pile itudri koda mbui maga Twitter Facebook Instagram duto te iyuda @Sharon Ong'aw nyaka Ramogi Ajwang an bende tudri koda Facebook kacha iyuda Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. E Facebook mara Cleophas Oluo chituri kodwa kinde duto to adhi somo ote ma bende yoro kacha gi kono yudo chenro yo machalo nade tineno waka in gi ng'awa e yo mane tineno waka in kanyi magi madhi bedo ka warango yudo chieng' ma kawuono ka koro chenro chako sani okinyi ma kawuono saa 12 nyaka koro kanyo saa 5 mar onyango machiegni nikech ma en rupenya mokwongo hoed pendweche. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Ikiwa rais ametoa neno lake akasema pesa zingie, kwa nini treasury anatunandua hawa ambao tunasema siku moja tutaamka asubuhi tuje tuwa impeach? Manakmanya kwa Ramogi Ajwang kamora mora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olando ni ok gibi yango sirikand William Ruto kane gidhi nyime kod kwedo duoko mar yiero mar jatend piny e ombulu mar dwe mar 8 mar higa mokalo. Ka otelnegi kod ogai mar Raila Odinga kwethno bende ne ochiwo dwaro mar mondo mi otim nonro matut ne duol matayo yiere pachoka IEBC ka giwacho ni lipot manyocho wuok ni ne nitiere rochni gi yiero no ne ok nyal we ma ok okalo nono. Dwaro makamago kendo koro kelo liet mar siasa e pachoka ka Azimio ochiko bago rombe magge ma bende giwacho ni biro bedo kanyayo demokrasia e pachoka. Walter Nyambagana nitiere e alap makamkunji kendo miyawa lipot kaka weche ne odhi.
Bangyo no la parnde ke majomo Kenyatta International Airport kamane oromne kod jodito magazimio la Umoja One Kenya Alliance mokelo kanyakla mane en jalupne yiro mokalo Martha Karua jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka jagoro mar Jubilee Jeremiah Kione Wycliffe Oparanya Eugene Wamalwa kind jodito mamoko Odinga omaka paya ma Mombasa Road e dirba ma Nairobi e chiro magi Komba kendo pilore lap makam kunji Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gikone to nogolo duonde ka osingo ni kaka kweth ogibe yango loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. Azimio bende ogolo duondgi ni mondo tim nondo matut ne duol mar IBC bang' jago oporo pilo kwan moko manyiso ni Odinga noyombe yiero maduong' mokalo. Kata kamano jakomne machon Wafula Chebukati nolando duoko mopogore. 3. We demand that the entire infrastructure and the records of the 2022 elections at the IBC be made public and be audited by an impartial body. A forensic audit of the IBC results and servers is non-negotiable. Nchi yoyote haiwezi kuwa na amani ikiwa hakuna haki. There can be no peace without justice. Mati morema na seche machuok bang' Ruto keto koke chik manyien madheta yiero ma komisonas manyien mag IBC. Odinga gilange umo gi piny jodito mag duolno ok nyal mana yier kod jatend piny kende. We demand that any attempts to reconstitute the IBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Kautwa kod jo era mage kamkunji Odinga bende owuok tung' musuo kod jatend piny kanyakla kod jalup ne Rigathi Gachagua mose bedo ka wacho ni jatend Azimio dwaro lemo e sirikal mar Kenya Kwanza ka Odinga to omedo ni en kod lony mararia mar siasa ma Gachagua ok nyal pim kode kendo medo ni ok onyal riwore kod sirikal mane ok oyier kod jopiny. Wameitisha mimi ati yo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nataka kuna handshake hapo. Ewi weche manyocho wach kod Ruto ni nitiere malingling manechan lalgo kod jatend IBC mose dhi ywe Wafula Chebukati kapok olando duoko mar yiero mokalo. Odinga ne owacho ni gin weche ma ng'ata ng'ata man kod lero winjore ondik dhoge ka okwachki. Rais wa Kenya alikuwa anafaa kuwa Chebukati, kitu gani ingemzua yeye? Inabidi nimzua yeye. Inabidi nimzua yeye. Sasa alikuwa mjeshi mkuu. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod Ogai mar Raila Amolo Odinga koni gibiro dhi nyime kod chenro mar gwelo pacho gande e rome mago ma iluongo ni public baraza. Lela koni gin kod romo makende tarik 29 dweni Jakaranda mar kawo pacho ganda kendo nyiso gi lai makare magidhi luwo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Toka gilose wi romo makamkunji jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jalup ne Rigathi Gachagua onyalo tendgi piny ni rombe mar Raila gi lange chano bago gin mana yore mar temo chuno gi kod mosruok mar siasa ma idendo ni handshake. E tok mana gigole gwenge mag Gatundu South County ma Kiambu. Ruto gi Gachagua bende ne wacho ni duoko mar yiero mar higa mokalo ne olande yo mahuyanga ma onge to mora mora. Kama kaka ne gilose kinde nyasi mar ik Pauline Nyokabi Kuria ma en nyamin jatend migao mar ohala Moses Kuria. Aput matimo nonro ewi commissioners ang'wen mag IEBC mano obalo gi duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya no dhi mbele gi nonro mar gi bang' ka oyweyo dwe mar 12 higa mokalo.
Commissioners ariyo machon mag IEBC Professor Abdi Guliye kod Boya Molu nochopo mbele ya pudno kaka joneno e bura manodonjnego Commissioner Irene Masit bang' kano obalo. Na Ramogi wago mos kaluwore gi ng'ikruok makamano. Kopogore gi maneni commissioners mag IEBC Boya Molu kod Ngire Abdi Guliye pod oramo ni serikand Uhuru Kenyatta ne otemo chunogi gi rocho duoko mar yiero mar higa ma okalo. Kadida dhoggi gi aput manono mane en commissioner ma bende ne obalo Irene Masit, Molu to kod Guliye ne owacho ni jodito mag arita kwe ne omonjogi e kar lando duoko mar Bomas ka gidwaro ni Olando ogai mar ODM Raila Odinga kaka jatend piny. Lido Keyo gimathoth. Aput matimo nonro ewi commissioners ang'wen mag IEBC mano obalo gi duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya no dhi mbele gi nonro margi bang' ka oyweyo dwe mar 12 higa mokalo. Commissioners ariyo machon mag IEBC Professor Abdi Guliye kod Boya Molu nochopo mbele ya pudno kaka joneno e bura manodonjnego Commissioner Irene Masit bang' ka obalo gi duoko ma jatend piny Kenya kanyakla gi commissioners mamoko adek. What was Commissioner Irene Masit's position? Yes, she was part of the four who have supported the NSAC position. Myself and Commissioner Guliye dissented and the chairman. And then after they left, after the NSAC team left, the CEO came in with the result and gave each one of us a copy. And then a debate took place where 4 colleagues, Commissioner Irene being one of them, said that we need to moderate the result in line with NSAC demands. Commissioners goramo ni jodito moke piny owacho mokalo notemo chuno gi lando Raila Odinga kaka jatend piny Kenya kata loko kwano mbulugo mondo mi jo Kenya odogi yiero no. Reasons for the visitation and that if we declare that the results to go in one way, as he explained, which was in favor of William Ruto, that the country was going to ban. Fundamental questions as Azimio is asking. IEBC is a constitutional office that will not be given any directions from anybody. One Chebukati confirms that he was called and he allowed a meeting to proceed. One, a meeting of those free senior elder citizens, and another meeting of members of the National Security Council. Nowhere in the IEBC Act, nowhere in the Constitution, such improper contact is imagined. Okil Donald Kipkorir mochung ne Commissioner Irene Masit nodawo dho Commissioner machon Abdi Guliye kopenje penjo moko matut kotenre kod gigo manotimore seche mane ilando duoko go. Penjo amoko no bago Guliye duoko. You told us at 3 a.m. in the morning there were no results. At 4 o'clock there were no results. But you're accusing my client and the other 4 commissioners, the Chirera 4, that at 3 a.m. in the morning they want to moderate results. That at 4 a.m. they want to certain results to be declared. You're the team leader in charge of this entire exclusive. The results were brought at 4:20. And here you are excitedly telling us that they wanted to moderate results. What results were they trying to moderate when there are no results? How do you moderate nothing? What I told you and what I'm saying is that the 4 commissioners agreed with individuals who came with intentions for us to vary the result. And by agreeing with them, they probably knew what we didn't know in terms of results. Igeno ni jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati dichopie mbele pudno tijariyo kama obiro wacho e makakore ewi commissioners mano obalo gi duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya no. Apudno nochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto tarik 2 dwe mar 12 higa mokalo matimo nonro ewi commissioners ang'wen mano obalo gi duoko maduol matayo yiere pacho ka IEBC. Ramogi jonko pogre gi mano en ni kagiloso ewi romo makamkunji jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua
Onyono tiende gi piny ni rombe mar Raila Odinga gi Lange Chanobago gin mana yore mar temo chuno gi mosruok mar siasa ma idendo ni handshake. E tok mana gi gole gwenge mag Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Ruto gi Gachagua bende ne owacho ni duoko mar yiero mar higa mokalo ne olande yo mahuyanga ma onge to mora. Kama kaka ne giloso e kinde nyasi mar ik Poli Nyokabi Kuria ma en nyamin jatend migawo mar ohala Moses Kuria. E par loch mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto ne obedo gi romo madundo gi jood bura mag Jubilee mawuok masawa mar Kenya mane ochung' motegno e siro Raila Odinga kendo goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kinde yiero mokalo koting'o Sabina Chege kod Kanini Kega e kind mamoko. Romo manenore kamar manyo rot kendo lombo moko kuom jokanyo mag duond bura mar Jubilee mondo sire lwedo. Bang' romono jatend piny William Ruto ne odhi e gwenge mag Gatundu South e kaunti ma Kiambu e iko mar nyamin jatend migawo mar ohala Moses Kuria kama oramo e muumo ye piny Nengang ok obi yie timo mosruok ma idendo ni handshake gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Ewi weche ma osebed kiwacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners mamoko ariyo ne ochocho yiero ma okalo kendo nyayo kuo mar ombulu. Ruto wacho ni yiero ne otime yo mauyanga kendo ng'ata madwaro ng'eyo duoko mar ombulu mar jatend piny nyalo dhi mbui mar IEBC. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? E kinde ikono, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne owuok tung' mosuo kod romo ma ibago kod jodito mag Azimio kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga. Romo ma giwacho ni geto rocho kwe mapachoka. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga. Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya. Na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. E kinde maliet mag siasa motenore kod duoko mar ombulu mokalo pod medo tedore e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend piny William Ruto osingo ni piny owacho mare oikore mar keto maino eneno ni gichopo singo mag loko ngima oganda jo Kenya mane giketo e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. Nyakoro mgajwangu ripoti makamano ochiuko jafombo wadwa George Bati. Kopogre gi mana tiri nyake kaunti ma Mombasa kama yudo ni romo mar tiego jod bura mane obagi odiochieng' manyoro i kaunti ma Mombasa. Ne otore bang' jod bura go kwedo romono kendo ka giseo piny owacho. Kuom remo mok chopo singo mano chwalnegi mano maromwom mitimo go dongruok e kuonde chung' ute bura mano midendo kaka NGCDF. Giko ni jatend migawo mar omenda ne osingo negi ni piny owacho ne dhi chwalo negi shillings bilion 2 e aguch CDF juma ka juma. Singo mane ochopi mana mar juma achiel kende e thuolo mar jumbe 5 mosekalo. Joja okoni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Moheo jo od bura 300 ne joyuro e romo mane obagi e kaunti ma Mombasa mane geto chiwonegi tiegruok e wi chenro mag telo to kod dongruok e ute bura mag tele. To kane pok romono ochakore ayanga, moko kuom jo od bura ne oramo ni gidwaro ler e wi gino momiyo migawo mar omwom oserem chopo singo mar chwalo negi omenda e aguch omwom mar NGCDF nyaka e kinde ni ma koro jopuonjre ne oyawo sikul ayanga. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. To also stand and make sure that that is and how much is being given to us the speaker. Thank you. And you are one of us the speaker. We are glad you. This meeting should not continue
Bang'e to neging'ado mar ng'anyo ne romo ma kamano, kendo giduto gibotore ma giwuok oko ni mar jatend migawo mar omenda mane nyalo duoko penjono ne onge e romono. En wich kuot ka wan wabedo wan Mombasa to nyithindwa ok nyal dhi skul nikech pesa ok omiwa. Pesa mokelwa go kagi to karwa kure mok miwa pesa mondo nyithindo som. Mai mowang'o iwa momiyo wawacho ni burani ok wabedie. Okwadwar anything to do with the meeting mar wabunge kiani keto wa class nwa som to nyithindo ne dala iyo hakuna. Step 2 wadware no bika kiny onyiswa gimomiyo pesa onge gi skamo kete pesa no. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. Na ukiangalia sehemu kama Lamu Mashariki, education iko kwa ICU. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wamebaki nyumbani. Gikoni en ratiro margi yudo pesa no ni mar ne osingnegi ka bende gikoni biro chuno gi chwalo twak e od bura mar golo jatend migawo mar omenda e apis ko biro rem chopo singono. Wan wadwaro pesa koda gin kode ok gin kode mano ok tijwa nikech wago osuri. Aneno kwa go osuri so kata inoge go osuri to kwa go osuri to kanto koda ni pesa onge odhi kanye. Kende ni CS mar treasury oko deserve bed office no. Kaka wabunge wanyalo initiate mondo mi wagoli office oko odhiyo. Nikech ok inyal promise gima ok inyal deliver. Mano you don't know your work. Itabidi tutoe motion pale bunge ya kuweza kumuondoa huyo CS treasury kwa sababu hiyo pesa haijawahi fanyika kwa historia ya Kenya ya kwamba wanafunzi wanarudi shule na hakuna pesa. Wa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Vile mashule watoto wa junior secondary hatuna madarasa. Na tunasema ikiwezekana hata ile fedha inatumika hapa inaweza pia ikawekwa kwa watoto na tunaweza tukasoma hata kikao kama hiki online. The money we are spending in millions in terms of this retreat should have been challenged appropriate to the school fees and to the bursary. It's a very big problem among your bursary. Komachielo, jotelogo ne oweyo badgi piny ne jotend sikunde mondo mi ohore matin kendo kik chak riembo jopuonjre maonge school fees ka gikone gimanyo yore mamoko mag neno ne giyudo omwom mag NGCDF. Ta medo kwayo bende ni jopuonj ma dhi receive nyithindogi. Please kik uriemb nyithindogi sani. Nikech kuriembo gidhi kanye kata fare jonyuolgi onge go magidoko. Ka gimbe gichagi riembo nyithindo ni nyithindo be gigolo kucho to wambende waringo wuok kucho mano biro kelo chaos. Ile pesa ambayo tumetumiwa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Daher appeal ne jonyuolgi nyithindo kata yudo mna A kata B the local schools. Keche wan bende dwadwa ni nyithindwa odong dhiwa kacho ting dhiwa scores malo. Bang' jo od bura gi ng'anyo kaluwore gi onge mar omwom mag CDF, jo od bura gi koro kwayo jopuonje sikunde mondo mi kik riemb nyithindo kapod girango chenro mag yudo school fees. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ero kama na inya Joja Oko nyakwar mga juangi report mar Joja Hoka inya nyaka luware gi jo yuak mar jod bura kaluware kod omenda mar CDF. Bende makilo wae giko mar weche manyien okinyi makawuono mana kaka pile kiluwo chenro makama achiel kachiel bende aneni kae ndiye mbui moro mar Facebook anno kanyo brother George Akuku iwacho ni iwuok tim licho hinga e kaunti ma Migori wacho ni sechope chenro kendo okubai kata mana matena. Flozi Anet inbida ni wacho ni good morning kintiere boma ma Siaya aneno kanyo Vitalis Ochieng wodi game Kararimbe wacho ni sechopo Victor mar Siaya iwacho ni good morning Sharon iwuok Lego Karapul wacho ni semol e chenro Leonard Achoki inbida ni Joseph Nyawanda inbida wacho ni neno Ramogi TV kiwuok e gwenge goeko mag Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Medoro ote wabiro medo samogi kwa dhi nyime gi chenro makama. Chenro podi e lach gisani yena mar mono miako yo matin mabiro en nonro mar gazeta anno kanya wadwa Joyce Oduor ikore yo makoni kod kocha kikidhi maboro. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo
ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Tiegi mipanda to bende inipando jodala wate kik ng'e. Inipanda ng'o? En ang'o matimre kae? Tang'o momiyo initimo gigi te? Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Mana kamano nyako Ramogi Juang machiegni e nonro mar gazeto kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyako Ramogi Juang wakawo thuolo makende mar nono gazet mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod People Daily. Wamiyi mana siso mar ng'eyo gigo mabende ondike gazede adek montiere godo kinyi makawuono mar mondo mi ine ni en gazet mane minyalo manyo ibed piny isom e yo makare. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa kata jafwambo marwa mar RMS kae Mano Collins Okaka wadwa kawo thuolo makende
mar misiso mar mi muluma mar mondo mi dhi nyiew gazet momori okinyi makawuono machiegna hinyo kaka enondro mar gazet. Erokamano oyawre. Oyawre inyi chiw nade? Achiw maber mana. Amba chiw makare. Ang'eni sani ponono mrima munyalo bedo godo kalure kod loch mar Man U koro dhi karumo. Emi chako godo ga. Kata kamano wantiere nondro mar gazet okinyi makawuono nyakora mugejang wachak gi gazet mar The Standard. Kose king'iyo gazet ariyo gi aneno ka weche magimiyo pek okinyi makawuono gin mana mago machal. Lakini kata kamano ano chagi mar Standard ni kata doko ni weche to dwa chalore to koro kaluore kod kaka wach momi pek kaendi ing'eni nitiere wach moro ma kineno to lombo wang'i dong'eni to kaka kuom ranyisi maendi Raila's bombshell ni ajini bombshell en ang'o. To mane magi mang'e ni nyakwara Mugejon kata jogo moero gazet kawuono ponono ng'ato ok nowinjo ok noneno weche manyien nyoro okia gigo manotimore Kamkunji kodhi e gazet kacha to bro kuongo neno weche manotimore to mana kaka waneno kae kaka gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono Raila's bombshell ka nyaka sani giwacho kae ni jatenda kweth mapingo piny owacho mano sani koro giwacho ni gin ok gibi yango sirikal mar William Ruto ka bende giwacho ni gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto sani koro gwetao ka bende gidwaro ni onon gigo mabende notimore e yiero mokalo mano mar tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo ka koro sani giwacho ni malingling wacho ni Ruto ok noyombo e yo ma ayanga kata e yo maler. Kamano Joyce kaka ing'eyo Migosi Odinga osebedo oko kuom juma achiel mane otimo limbe piny Afrika ma milambo gikone to koro noduogo to kane en oko nitiere report ma nyocha achiel kuom jodito mag Azimio mano jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni nowacho ni kanotwa kod ute fwambo nowacho ni gin kod malingling mano migi kod jago oporo moro kotenore kod duoko mag yiero ma higa mokalo. Mano miwacho ni whistleblower. To kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo mar mondo mi wane kata ng'ato kodhi adhia kuma inyiewe gazet na it gazet mokwongo mano mar The Standard okinyi makawuono kineno piny kanyo nitiere gigo mabende wanyalo wacho ni gin demands mopogore opogore manyaka sani koro Azimio oketo mar mondo mi gidwaro notimnegi kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo gigo mabende gike oket kanyo e yo makare. Wano wach mokwongo mabende giwacho kae ni Azimio nyaka sani koro kwedo duoko mag yiero mag higa mar 2022 bende koro sani gikwedo kata ok giyango William Ruto ka achiel kod jogo duto mantiere sirikal mare kaka jotelo mantiere pacho kae ka bende nyaka sani koro gidwaro ni ponono giywak nang'o momiyo ok noyaw sava e kinde mabende ne gitero ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik ma pacho ka. Ne gidiero gik moko bura ma gidwa mondo mi otim kaluwore kod duoko mag yiero ma higa mokalo. Achiel kuom mago meneno ket kanyo no ma gidwa mondo mi opedh ne jopiny duoko mag yiero ayanga mondo ng'iyane to en ang'awa madier mano oyombe yiero no kata achiel nyoro kane ineno aput madadho moko kuom mane gin commissioners mag IEBC achiel kuom kinde mayalo ne achiel kuom commissioners go mano okil kamaloka Donald Kipkorir nyo penjo Abdi Gulie ni ang'o miyo nyaka sani form 34C pok waneno e portal maru. Koro magi gik ma Azimio koro dwaro mondo mi oyange lela ni to duoko ne chalo nade mondo jopiny ong'e nikech jo piny owacho giwegi gini wacho ni duoko IEBC no se pedho mbui margi magi ma Azimio dwaro nyaka sani ok ging'eyo koro bro rita ne ka bende piny owacho bro yie IEBC giwegi bro yie to Azimio dwaro gidwaro achiel ni gini nonro makama kitimo titime gi forensic audit koro en nonro matut ma koro ok ni IEBC dhi wacho ni biuru en kama endi idwaro jomoko mawuok e pinje ma ok manyalo ng'iyo gini e yo matut mondo koli mondo ng'iyane adiera en chalo nade. To bende nyaka sani ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto en bende nowuok ayanga mar duoko telo mar Azimio e kinde mabende nyegi bago ayanga romo margi e alap ma Kamkunji mano bore Nairobi kaka bende nyaka sani giwacho ni gin sirikal no mar nusu mkate ok gidwa ponono jo Azimio omanya yo machielo mabende ginyalo tiyo godo to buok ma kinde ka kinde gibuogo go sirikal mare wacho ni ok bimiyo
oloko pache kata yo mora mora. Ka bende wacho ni giwe tiyo kod jo Kenya e ketho uchumi ma pacho ka giwe mar mondo mi piny Kenya odhi mbele yo makare. Kata kamano wach makamano anno ko mi peke itoboke kata it gazet mar 6, 7 kod 8. Wabro ng'iyo wach makamano kadwa ni wang'iyane it gazet mar 4. Mana ka wadhi e it gazet mar 4 mar gazet ni mar The Standard okinyi makaune it gazet mar 4 nyaka sani koro wanyalo wacho ni mago jolony. Sani koro giwacho ni chenro mabende idwa keti mar mondo me sani koro ne kaka ichoko omenda mar okumba mar thieth mar NHIF. Ni sani koro idwa loke mar mondo mi kiko bed mang'ato choko wuon to bed mar ng'ano ma ichoko ya nyuola. Giwacho ni en gino maponono ok bitie yo makare. Ni ok ni kaka insani Joyce ni ni ma ing'adi omenda mar okumba mar thieth ni to koro odi kanyo koro ichoke kiot. Ok ni iketo tingni kuom ng'ata achiel. Jolony wacho ni gini ok nyal miyo kata bero chenro mag thieth ni mar familia yuto ok chalre ok romre bende. Ibodo ni ng'ata achiel e familia mar ji kata bich ng'ata achiel kende man gi tich. Koro kiketo gini ni koro un kaka familia wandwa ni uchoko kaka familia ing'ado omenda ni kaka familia. Gini ok nyal chopo chenro mag thieth e wang'e yo makare. Koro aparo ni en gima onego bed ni itwake mondo owinji pach ji duto ahinya to kowuok kuom jogo ma winjore bed ni ing'ado omenda ma kamaendi kata ka bed ni en ni an kaka ng'ata achiel matiyo ni kose kaka familia kaka joot monego bed ni ng'ado omenda ni. Aka bende ka wang'iyo mana kwa nyalo mana ng'iyo kaka aguch omenda mar NHIF osebedo katiyo. Nyaka sani wang'eyo ni kaluwore kod nonro ma bende otim kaluwore kod pach jolony bende wantiere kod ji maderom milion 15.4 ma nyaka sani ondikore kaka jogo monego bed ni chulo okumba mar thieth mar NHIF. To nyaka sani wacho ni ji milion 6.7 kende ema chulo omenda mar thieth mar NHIF. Wanno kanyo kamano pogruok maduong' ahinya kaluwore mana kaka isewacho ni ponono yuto mar ji ok ni makare. Omiyo koket gini mar mondo mi obed e anyuola ma ok ni ng'ato ka ng'ato chulo kien nyalo bedo mapek ahinya. Wantiere kanyo kod omenda maderom bilion 61.53. Mano omenda ma bende ne ochoki mano mar NHIF e higa mar 2021 ka bende wantiere kanyo gino ma bende sirikal mar Kenya Kwanza dwaro. Sirikal mar Kenya Kwanza dwaro ni omenda maderom bilion 200 mar mondo mi ochoki higa ka higa e bo sirikal margi mano kokalo okumba mar thieth mar NHIF. Ing'e gima de gipenjore ni ang'o miyo kuom ji milion 15 milion 6.7 kende ema choko milion maromo 9 gi wiye kama indi gin kanye. Mani ng'en mono penj kapok chope paro mar ni koro gido ng'ado omenda mini do koro kawe kuom ot ka ot moloyo kawe kuom ng'ato achiel ka ng'ato achiel mabedo man kata kod tich kata mondikore kaka e chenro mar thieth karo okumba mar thieth ni. Apano no gimanye ne to jo amiyo milion kadhagi ginto gin kanye momiyo nikech omenda ni ginyalo yudo ka en bilion 200 ginyalo yudo ka giketo chenro makare mar fwenyo ni ji milion modhurogi ginto gin kanye to gindikore. Ato bende wach makamano kaluwore kod jolony giwacho ni ponono ok biting'o malo chenro mar yudo thieth e nengo moyweyo mane bwo chenro mar sirikal mar universal health coverage. Ka bende wang'eyo ni weche go mag thieth gin weche ma bende nitiere machiegni ahinya kod chuny jopiny kinde duto gidwaro ni ka ponono ng'ato tuo to giyudo thieth e nengo moyweyo maonge ng'ikruok moro amora. Kata kamano rita ne wane ni sirikal mar Kenya Kwanza biro timo ahinya kotudore kod wach ni mar okumba mar thieth mar NHIF. Kwa dhi mana mbele mapiyo okaka it gazet mar 5 nyaka sani koro doho kwa nyalo mana ng'iyo kae doho sani koro ochiwo ayie mar mondo mi bengi mantiere pacho kae mar mondo mi kaponono intiere omenda ma igolo kate bengi kitero ng'we yamo mari to nitiere pesa moro ming'ado. Gini nochak kete tima kochakore dwe mar 1 higa ni kama ng'en tinde e simbi kaindi nyalo beda kaini to bank ilodho pesa e bengi iluonge ni mobile banking mobile banking ina kaindi to idia to kamano to chenro dha nyime. Koro ntiere omenda magisebedo ka ijuogo in kaka
wuon be in kaka ng'ama nigi agulu moyawo agulu mar kungo mari kod bengi nitiere kaka sama itimo kizungu wacho transaction kigolo omenda e bengi mari agulu mari kikile simu kaendi idoro kata ne ng'ato mantiere gi M-Pesa gik machalo kamano nitiere omenda mijuogi koro nitiere jalo manodhi e do mane dwaro mondo ochung chenro ma kamaendi kowacho ni omenda ni onego bed ni ijuogo kind bengi kod Safaricom maen kambi magolo machiwo chenro ma kamaendi tok ni an kaka ng'amoyawo agulu kod bengi ane makori juoga ambi chakijuoge wiye kaendi koro aparo ni en gima pek nikech parane igolo pesa e bengi mari pesa mari mikano igolo bengi mari ikele simu kaendi ong'adi kangi chak igole simi ka ido tere ne mama kata nera kamoro dala koche ido koriore simu kindi ichaki juogi to bingeni chenro ma kamae wanyalo wacho ni kinde mane midhusi mar korona mboche pacho kae bengi mopogore opogore pacho kae nong'is mar mondo mi omenda ma kamano mijuogo mar mondo mi ogol oko nikech wang'eyo ni kata e kindego maponono nigolo pesa kowuok e bengi mari kikelo e simu kitiyo kod simu mari kigolo account ni mar bengi kikele simu ne onge omenda mora mijuogi kamano bende ne timore kigolo pesa mintiere go e simu kiketo e account mari bende onge omenda mora manijuogi to nyaka sani koro chenro makamagi dhi duoga kani magi achiel kuom pek ma jo Kenya nyalo bedo ka winje kinde mabiro mbele kalure ni ang'eni jo Kenya to ero gige nono kitimo gimoro no wacho ni we aor ni kowuok e bengi kalure ni onge gimijuoga kacha nikech ng'en adiere to gole e bengi achiel kachiel kigole bengi kitere M-Pesa ne yotga nikech onge gimoro mane ni nduso wi kanyo matin to kodi sani koro ing'e nyaki winj pek nyaka koro winje pek moro matin kata kamano wang'eyo ni bengi mabende wantiere gode pacho ka gitimo ohala ok ber ka giloka ohala mar lala kinde duto kata kamano kaka kwadhi mana mapiyo it gazet mar 6 wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono nyaka sani koro gin mana kaluore kod romo mabende Azimio la Umoja nobedo godo Kamkunji mano odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro Raila podi wacho ni Ruto ok noyombo man Raila wacho ka bende koro wacho ni nitiere gigo mabende gidwaro demands mabende koro gidwaro ma koro wanyalo wacho ni manyien mabende koro gibiro godo kopogore kod mamoko mabende ne gisechiwo ne sirikal mar Kenya Kwanza kinde mokalo an kipacha aneno ni osechakore achaka ni mar gigi king'iyo jatend piny Kenya kore kocha embo chung motegno wacho ni gima jogi dwaro ong'eyo to jogi wacho ni gimiparo nwadwaro no to kien wanodo mana ne wang'e ni tang'o mano timore e yiero maduong' mokalo to aparo ni gigi mondo mi gichope wang'e biro bedo matek koro biro bedo mana ywaruok nikech king'iyo ka Azimio osebal kod kwedo yiero duoko mag yiero ma higa mokalo giwacho no ginyal yango jatend William Ruto kaka jatend piny Kenya mano yier e yono ma uyanga to mai ng'ama side nitie loch embo wacho ni gik mudwaro go to kapar ka biro timore iparo nade ka biro chuno ni nyaka ka gidwaro mondo ji odhi nyime yo mokwe biro chuno ni nyaka ji ariyo gi obolre kweth mar Azimio obolre kweth mar piny owacho bende obolre wacho ni Kenya duong' moingo wawegi waneno gima nyalo timo mondo chenro mapile odhi nyime kaka pile to kwa nyalo mana ng'iyo moko kuom gigo mabende Azimio la Umoja mago kaka neno ka gazet mar The Standard ondike okinyi makawuono gin gigo mabende otudore kod gik ma Azimio bende odeclare kwa nyalo mana ng'iyo kanyo iwacho gi kanyo ni Azimio kata Raila's declarations mano kwa ng'iyo kanyo mokuongo mana kaka wasewacho ni mar mondo mi okwedi kata othichoko yiero mar higa mar 2022 bende mar mondo mi jo Kenya kik yie kod jatend piny William Ruto kaka jatend piny kachiel kod sirikal mare ka bende nyaka sani koro giwacho ni gigo duto mabende notigodo e yiero mano mar higa mokalo mar mondo mi otimne gi nonro matut kata kanyo mabende wacho ni audit by an impartial body ponono duol ma ok wuoge pacho kae kata mano ma wuoke pinje maoko kata mano maonge tudruok moro amora kod sirikal mar mondo mi one kaka nyalo dhi e yo makare ka bende nitiere wach moro kae mabende nyaka sani wanyalo wacho ni bende kelo gwenyruok e paro mano kotudore kod yiero commissioners manyien mag IEBC mabende
bende nyaka sani koro Raila dwaro ni jatend piny William Ruto owe chenro moramora mar dwaro walo jogo mabende biro pongo lemo kaka commissioners mag IEBC en kien kaluno nego be no yiero committee kata put mar jokanya biriyo mabende biro bedo ka yiero commissioners manyen mag IEBC ka bende promises kata singo mopogore mabende wacho ni sirikal mar UDA osebedo ka chiwo ne jo Kenya koro giwacho ni mago singo maonge tiendgi kata maonge ndachgi ka bende koro giwacho ni wechego mag chulo usuru maponono wacho ni oket mang'eny ahinya ne jo Kenya bende gidwaro nogoloko ka bende koro wach mogik gidwaro ni sirikal mar Kenya kwanza duto ogwetao in kipachi kum gik ma Azimio odiero kanyogo ere mi paro ni nyalore ma Kenya kwanza nyalo yie godo Kenya kwanza be no sedwoko jogi to bende kwaneno wach makamae kwang'iyo mana it gazet mara 7 kwanyalo mana ng'i it gazet mara 7 kae nyaka sani bende koro wasewacho ni jo Kenya kwanza osedwoko wach makama Kenya kwanza wacho ni gin ogibiyie kod gimora mora mabende jo Azimio ng'isogi giwacho ni nyaka sani onego be ni koro giyie mar mondo mi jo Kenya odongre kalure ni yiero en gigo mabende nyaka sani ne osewach ka bende kwang'i it gazet mara 7 kayo kaka bende koro penj kamae ni bende ma ena achiel kuom gigo mabende Raila temo tiyo godo mar mondo mi oduogi obed kaka jatend kweth mapingo piny owacho motegno ng'ini koro chalo ka gima oroch kendo koro oduogo ka konyilni mondo chak ng'wech manyien kineno ka indi igagana 1997 nyaka kawuono Migosi Odinga osebedo ka keto ga piny owacho mantiere telo tesre igagana 2008 tok yiero ma bende nen kod tulo neno kaka ne oketo piny owacho mar Kibaki tesre 2013 bende mana kamano 17 mana kamano kendo sani be mana kamano koro penjo maduong' en ni to bende gini nyalo chope wang'e en ang'o ma gikone dwaro makamagi biro nyuolo ber mane kata olemo mane ma dwaro maksani koro gidwaro mondo okete e tim kata mondo mi piny owacho mar Kenya kwanza okete e tim mondo mi chenro makare odhi nyime an gi pacha aparo ni achiel kuom gik ma kuom ranyisi mane gidiero ka gindi gima nyalore ma ang'eni kata jo Kenya sani winje pek en weche mag usuru no kende maponono ginyalo ng'iyo kaka ginyalo konyo wach usuru kaindi to jo Kenya be bo wacho ni adier sani to usuru ni to do osigo mar usuru hinyowa wang'iyane ma to pano wanyalo chung motegno mondo wawinji nyaka sani wang'eyo ni jod bura go mabende nitiere duon bura mar Jubilee wang'eyo ni nitiere riwruok mar Azimio la Umoja ne gibago romo kod moko kuomgi no bago romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare nyaka sani moko kuomgi koro wacho ni gin ok gibiriwo lwedo Azimio e kinde mabende koro wanyalo wacho ni giyware kod sirikal en ywaruok makoni kod kocha mabende sani koro gintiere godo gi sirikal ing'eyo ni siasa iwacho ga ni embassy ni koro dong watieko adwa ni wadhi mana mapiyo it gazet mara 10 kaka bende madwa ni watiek godo gazet mar The Standard okinyi makawuono it gazet mara 10 wantiere kae kod jogo mabende nyaka sani nwabedo kod Chebukati 3 kaachiel kod Cherera 4 ka bende nyaka sani nitiere commissioners mane gin commissioners mag IEBC mano Abdi Gulie kaachiel kod Boya Mulu ne gichopo e nyima put mabende nochuogi mar mondo mi onon wach commissioners 4 mag Cherera 4 mabende no balo kod duoko mag yiero mar jatend piny Kenya nyaka sani koro Boya Mulu kaachiel kod Abdi Gulie sani koro wacho ni Cherera 4 ne dwaro chuno mar mondo mi onuo yiero kaluore mano yiero mar duoko mag jatend piny Kenya mano yiero mar dwe mar 8 higa mokalo magi kaluore kod malingling mabende nyaka sani wanyalo wacho ni wuok kaluore kod kaka idayo dhoggi e nyima aputa mabende nochuo kanyo mar mondo mi onona tie wach adieri mar wach Abdi Gulie en achiel kuom commissioners ma yande nitie tayo duolo mar IEBC kaachiel kod Boya Mulu nyoro naluwo chenro ni kanya nitiere meso mar choko weche manyien to onge ka gima nyien ma
boya ma Abdu Igulie wacho ma bende jo Kenya okong'eyo nikech ji duto te jogo motendore kod IEBC kochopo e nyim kamati ni kata Putin mitayo kod Justice Aggrem Chelule gitetea gidokne mana duol mar IEBC. Onge ga gimoro ma IBC notimo ma gikwedo ni kanya to nwadhi marach. Gidokne IEBC. Omiyo gini wabro ng'eyo ni gombo ng'eyo ni ang'o manotimore Bomas. Kata kamano gikone wabro ng'eyo ni ntiere jok mane dwaro mondo lok duoko, ntiere jok mane dwaro mondo tim kama endi, wan nok duoko mane landi nok gin mane osepuodhi gik makamago. To piny maduong' ma jo Kenya dwaro ng'eyo ni bang' romo bang' dadho jogi duto gikone to en ang'o ma put makama en olemo mane ma wabro yudo mane piny maduong'. Kanya kasani bende gilieko ni commissioners 4 go mag IBC mago ma bende idendo kanyo ni Cherera 4 mano moting'o manen jalup commissioner mar IBC Juliana Cherera, wantiere kanyo koda Justus Nyang'aya kachiel kod Francis Wanderi gi Irene Masit manyaka sani Irene Masit ema pok nogwetao adek mamoko to nosegwetao. Giwacho ni maling'ling nitiere kaka ne giromo e magawa moro gino momiyo ponono ne gidwaro ni kik land duoko kod Chebukati. Kata kamano wageno ni apudno mano mar National Security Advisory Council biro neno kaka timo nonro matut mar mondo mi jo Kenya ong'e adiera mar wach nikech ang'e ni wach makamae podi chando chuny jo Kenya. Ywaruok makamagi wuok kanye ere kaka inyalo tiekgi. Kawuono en odiochieng' Chebukati. Koro winje ne en to kaka jakom. Owachang'o. Adwa ni waket gi gazet mar The Standard. Ang'e ni sai madhinwa mapiyo piyo weche mag tuke bende pod nitiere gazet mar The Standard. Kanye it gazet mar 40 mago wechego mag Arsenal. Kata kamano kaka ok dwa na mul kanyo inyalo mula nikech we gi kanyo nikech ang'e ni ok ber kwa chiero gigo ma bende chiegni chango. Ka wadhi gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, gazet mar Daily Nation bende omiyo mana peka ywaruok ma bende nyaka sani koro neno e kind kweth mapingo piny owacho kod sirikal. Nyaka sani wang'eyo romo mar Azimio ma bende notimore Kamkunji, Raila noloso, Ruto bende oduoke. Magi weche ma podi gazet menyo, weche ma jopiny nyalo gombo ng'eyo mar winjo. Ang'eyo ni nyoro ne giloso, ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono ema koro ang'eyo ni jood bura kweth mag Kenya Kwanza, kweth mag Azimio koro bro chako ng'in twak nyoro nyo omok mana mach nyoro. Koro kawuono koro imedo yien. Koro bunya nento Kenya Kwanza ange wacha odiochieng' ma kawuono. Azimio kangi Kenya Kwanza seloso Azimio to bro wacha nango. Wach makamana no ka gazet mar Daily Nation nyako Ramogi omiyo peke it gazet mar 6 kachiel kod mar 7 makmana ni gichal kod mago mantiere The Standard. Wach maneno kopogore gazet mar Daily Nation okinyi makawuono adwa ni wang'ia ne it gazet mar 5 mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani mana kaka wasewacho jatend piny William Ruto igeno ni biro loso panel mabende biro neno kaka walo kata yiero jogo mabende biro telo kata biro pongo lemo kaka commissioners mag IBC. Kanya kasani wacho kae ni jatend piny William Ruto biro loso aput mar jokanyo 7 mabende biro bedo ka recruit kata ndike tich commissioners 6 mag IEBC kachiel kod jakom margi. Gino mabende nyaka sani jo Azimio ok dwar kata matin. Nyocha nen odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nyoketo koke lokruoge mag chike manyicha okadhi kod od bura mano IEBC Amendment Bill 2022. Public Service Commission koro nigi thuolo mar chiwo chwalo nyinge ji 2. Mokwongo ma en ng'ama miyo kod ng'ama dichuo ma biro chwal ne aputni kuom ji 2 gi ibiro ng'ini to ng'ama nyalo bedo jakom kata ng'ama nyalo bedo jakom mar duolo mar IEBC. Ntiere kamati mar od bura ma bende ochung'ne chenro ma kamaendi ma nyinge gi ibiro wal jok ma biro bedo ni dwaro lemo mag bedo commissioners mag IEBC. Ubiro oro kwayo magu, ibiro dadho bang' kamano to nyinge gi kose dadho jogi
nyinge gibiro kaw to ipedho e nyim od bura yawacho ni magi jog mane waneno ka oromo limo makamagi itero negi jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya ng'iyo no ke sawa magi gin bas ago tik ka usepuodho nagi ago tik. Taparo ni Azimio achiel kuom dwaro ma Azimio ne wacho ni nyaka keti ni gidwa ni chenro makama ochungi to gadi to nosewuok nosemako mach osenujong weche dhiga kora kia ni ibro chunge kosechopo ahero kosebotim nang'o nikech an kaka neno ni Kenya Kwanza gin gidhiga ma gine tich gin gidhi mbele gi tijgi ma gigibono mana chap to giserumo. Kora kia weche mag yiero mag IEBC gi ka be ntiere ywarruok mabiro bede. Kanya kasani wang'eyo ni jogo mabende biro pongo lemo kaka commissioners mag IEBC mana kaka osewach ni mano e achiel kuom gigo mabende nyaka sani wanyalo wacho ni tek ahinya pacho kae gibiro bedo kama tek matamra gi nono kalore ni kochakore bedo jakom ka achiel kod commissioners mamoko auchiel mag IEBC gibiro bedo kama tek ahinya to e yiero mar higa mar 2027 kama kinde ka kinde 27 wanno ka kinde ka kinde wanno ka weche mopogore tuche kindego mag yiero miyo jogo mabende biro pongo lemo mag commissioners mag IEBC ka achiel kod jakom gin jogo mabende nyaka ikre ne tich matek ahinya e kinde mabiro mbele kendo nyaka gibed jogo mabende chuny gi tek ok ng'ama yom mokalakalaka ka dwaro chuny motegno. Anwani wadhi nyaka it gazet mar 8 It gazet mar 8 mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro wang'e ni piny Kenya osebedo ka temo kedo kod landruok mar tuo mar ayaki kata kute mag ayaki e pacho kae. Kenya kasani omenda maderom bilion 2.6 oket tenge mar mondo mi okony e kedo kod kute mag ayaki mano e budget mabende ochwal kata budget proposal mabende ochwal e pacho kae. Ka bende nyaka sani iwacho ni nyaka sani omenda makamano biro konyo kaluwore ni nyaka sani wang'e ni nitiere yedhe mag kedo kod kute mag ayaki mimiyo ga piny Kenya kod jochiw kony. Wang'eyo ni yedhe makamago nyaka sani odok chien. Omiyo ma en okang' makare ahinya kendo biro konyo ahinya e keto piny Kenya e medo kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Iwacho ni kony moyudo kowuok e pinje maoko e kedo kod midhiero ni mar tuo mar kod kute mag ayaki en atamalo 90 mag omenda mago mag kony. Koro ng'eni gini ok onyal piny Kenya ok onyal kedo kode kende nikech en gima dwaro sir motegno kaluwore kod chenro mag thieth ma ng'ano man kod kute mag ayaki owinjore ne yudo nikech inyalo kaka ing'eyo nitiere ga yien ma imuonyo kichako wuoth mar kedo kod kutegi ok en wuoth mayot odwaro sir motegno nikech ikedo kod en ngima ni nitiere kamoro ma kokikedo kod kutegi yo makare ahinya kisekawo chenro chako wuoth mar muonyo kata yath ok iwe. Koro yadhegi nyaka owinjore bed ni iyudogi e thuolo makare sami dwarogi mondo mi gigi timre duto omenda nyaka bed mana ma kore lach mondo mi ojol chenro ma kama endi. Akabe ni nyaka sani wacho ni piny Kenya osebedo gi nyalo mar duoko piny jogo magamo kute mag ayaki kod atamalo 68 mano kata ka toye mabende osebedo ka mako jogo modak kod kute mag ayaki nyaka sani bende waseneno ka jogo matho kalure kod kute mag ayaki bende odok chien manen kalure kod ong'ala manyime mabende piny Kenya osebedo ka keto mar neno ni oked makare kod kute mag ayaki. Adwa ni watie kod wach mantiere it gazet mogik mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mogik mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro jotije mag piny owacho mago civil servants nyaka sani koro mednegi omenda mabalang mabende ichulo gi kanyo kaka omenda mag udi kendo no kanyo kokete yo makare kalure kod job groups mopogore opogore mabende ji manitiere job groups makamago omenda mabende omedgi kuma pimo kod magi sebedo ka giyudo kod medruok mabende gibiro bedo godo. Wanyalo wacho ni en wach maber ahinya. En wach maber lakini omenda ni to bende opuot onge. Koro Joyce ka job group A omenda mane mar kar jot mare ne 3,000
koro ongawe chopo 3,700. Ere kanyo pogruok tingia ngangi mama Nairobi. Nitiere jogo ma bende yuto e yo makare. Ko ng'e jogo mantiere job group K. Gin margi owuok e omenda 10,000 nyaka 16,500. Gin kaluwore kod job group. Nikech wang'eyo ka jogo kwatiyo kod ranyisi. Jogo manitiere e job group A gin jogo moting'o derepe, wantiere kanyo kod jogoro, mano miluongo ni personal secretaries. Wantiere kanyo kod jogo ma bende gin cleaners kata jogo ma ponono konyo e keto lere apise mopogore opogore. Wantiere kanyo kod nyaka joote. Gine ma gintiere job group mar A. Gine ma koro medgi, wanyalo chono medgi 750 kende. Otin but pod ontiere kuma nyalo konyo. Otin Joyce. Otin Owacho chadier. Otin. Kaka adwa ni sai madhinwa mana mapiyo. Adwa ni wang'iyo ne gazet mar People Daily. Okinyi makawuono. People Daily bende kane wang'iyo wach mar romo mar Azimio bende mane gimiyo pek. Kalure ni mano e wach ma bende nyaka sani mane wach maduong' ma bende notimore odiochieng' manyoro. Kata kamano wach ma kamano ne waseng'iyo yange gazet mar Daily Nation kaachiel kod People Daily. Adwa ni wang'iyo ne it gazet mar ariyo. Mano mar gazet ni mar People Daily okinyi makawuono. It gazet mar ariyo kayo kaka wang'eyo ni odiochieng' manyoro skunde ma pachoka nochako yepo ayanga odiochieng' manyoro. Kanyaka sani koro gino ma bende People Daily ondiko kayo makare ni nyaka sani koro jonyuol giyuak ahinya kotudore kod nengo mamalo mag gik mag nyiewo ka nyithindo dok e skul. Ka bende giwacho ni kata obedo ni kalenda mar somo odok e wang'e makoro nyithindo yepo dwe mar achiel higa ka higa kata higa manyien, to garama mag gik mag nyiewo to pod ni malo, mano kochakore e uniforms, kochakore e buge, kila kitu nitiere malo. Ingeni piny owacho nyocha owacho ni gibro chwalo omenda maromo 15,000 ne nyathi ka nyathi ma tayo chenro mag somo e skunde mag piny owacho. Mago ahinya to mago mag secondary madundo. Mago junior secondary school. Mago junior secondary school. Lakini ting ma pod jonyuol ni godo kotenore kod weche mag somo ok en ting mayot. Aparo ni piny owacho kalo e migawo mar somo owinjore bedane piny mondo ogane turbin malong'o ong'e to ere kaka wanyalo keto duoko nengo mar somo piny mondo mi nyithindo duto te mo oseromo ka osechopo higa mar donjo e skul kata dhi nyime kod chenro mag somo magi oyudo thuolo ma kamae. Nikech Joyce, in kiparo ni in kata nyithindo kata 2 kata 3 mantiere skul to gik midwaro uniform kende kapok ng'iyo kata book uniform kende yudo ni uniform full sweater shirt nyaka wuoche edi gimoro 4,000. To boke nyiewe ni en pair achiel, inyewe pair kata 2. Pair kata 2. To imano nyathi achiel pok ng'iyo buge, pok ng'iyo ang'owa. Aparo ni ka indito nyaka piny owacho ne ng'iye malong'o. En kalure kod pek mar ngima ma bende sani ngima pek godo kalure ni uchumi ma pacho kae bende ok osebedo mang'eny. Yuto mag ji osebedo ka dok piny, usuru ma bende juogo ji bende medore matamra gi nono. Mage ma medo jonyuol pek matamra gi nono. Ka bende kwang'iyo kata obedo ni gimor ni skunde koro ibiro bed kiyawo Januar to koro podi midhiero gintiere godo kalure kod pek mar ngima. Wach machielo ma bende ne waneno kotimore mane it gazet mar 3 mar People Daily okinyi makawuono. Wach manotimore nyoro ka dhowath nam chumbi. Kama bende jod bura nodhi e romo margi. Nyaka sani koro giwacho ni onge omenda mar CDF ma bende osedonjo e agulu margi. Ka bende koro giwacho ni onge retreat kata romo moro amora mabiro timore Mombasa kama gintiere nyaka giyudo omenda makamago. An gi penjo achiel. Samane jod bura wuok Nairobi ka gidhi Mombasa. Ne ok ging'eyo ni omenda mar CDF pok ochwal. Mago penjo makoro wanyalo bedo ni wapenjo nikech wang'eyo ni ka gintiere Mombasa kon. Wuog Nairobi ochul ne gi ot ma gibiro ninde, ang'e ni omenda mabalang' allowance bende biro bed kimigi. Magi nyalo bedo ni gin mana koko magi goyo mar mondo mi gium wang' jopiny kosenam. Nikech unyalo wuok kada giwacho ni gin joratiro giwacho ni wan ok odhi romo Mombasa no kapok oketunwa omenda mag CDF. To usewuok ka muchopo Mombasa moseng'adni hotel
osenga breakfast ingeni dhi kargo abal gini winjo wega kuro to giwacho ni koro nyaka sani giwacho ni skundo se yawe tam mokuongo omenda mag CDF machiwo ne nyithindo moko basari podonge giwacho ni wach makama pok notimore gingen akia ni ma nyalo bedo ni gipimo winjo Kenya kose gitimo na gipimo ywa ne gitamra tama gini kapok ne giwuok Nairobi kwacho ni one retreat mundo tiegruok mundo terwano okwadhiye gimomiyo ormauru CDF koro kwang'eyo to usechopo Mombasa ginyiswa ntiere ga onyoga ntiere ga jama moro onyoga wacho ga tinde onyoga wacho ni wato si Singapore andani watie kod wach mantiere it gazette mara beach mano mar gazette ni mara People Daily okinyi makawuono it gazette mara beach bende nyaka sani nitiere counties moko mago counties maderom 16 manyaka sani wachore ni pok oyudo omenda moramora kowuoka e aguch omenda mar sirikal mamalo mano ka giwacho kanyo ni koro miyo pek e counties makamago ok nyal tiyo yo makare nyaka sani koro wantiere kanyo kod counties 16 mapok oyudo omenda moramora kowuok e migao mar omenda e pacho kae ka bende nyaka sani giwacho ni counties makamago kochakore dwe mar 10 higa mokadho pok oyudo omenda moramora to kwang'eyo ni gin counties kaka mage wantie counties makamago e yo makare kwa nyalo mana dok piny matin wantiere kanyo kod counties go otingo ka counties county mabaringo wantiere kanyo kod Kilifi, Lamu, Machakos, Makueni, Marsabit kaachiel kod mamoko kaka Migori, Nakuru, Samburu, Tana River gin counties bora kaluwore ni pok giyudo omenda moramora kowuok e migao mar omenda chakre dwe mar 10 higa mokadho igeni kopogore kod omenda ma ichoko osuru michoko piny owacho mag counties piny owacho mag counties oketo geno magi ne chenro mag dongruok ka gitiyo kod omenda ma ichwalonegi kowuok e agulu mar piny owacho mamalo omiyo kata doko ni gichoko osuru piny kocha bende kata kamano mondo mi chenro mag dongruoge ochope wang'e e piny owacho mag counties nyaka chwalnegi omenda no kodeko ema yudo ka ntiere jotich ok chul chenro mag thieth chenro mopogore opogore ok chope wang'e to bende kuom counties gi ntiere bende ichwalonegi omenda gi to omenda gi chak idwoko ma ok otigo tidhier ni e county mangima ere kaka unyalo koso tiyo gomenda mornu ma kendo idwoko e agulu mar piny owacho en wach ma bende nyalo bedo ni nyayo penjo makoni koko kaka gikanye madwani wati godo nonro mar gazette kalura neno ka welo ma bende Cleophas Oluoch biro bedo godo sedonje studio kai wach ni mogik ka waloro nonro mar gazette okinyi makawuono anaonge gima thoth kawuok kaendi kora timo mana ikruok kochakore saa 5 nyaka saa 10 antiere mesa mar chokoch manyien mar Ramogi FM koro kona mangwa tudre kod jawinjo kawuodichieng' makawuono wadhi luwo chenro mar dadho magin commissioners mag IEBC mondo gimiwa ler to ang'o manotimore wambe udwa ng'eyo mondo wakete it jopiny obedi ka ong'eyo ni magi gima manotimore to ang'o manomiyo ne gitimore kamano to bende mana kaka isewacho kawuono mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati ema bende biro chopo ayanga e nyima kamiti makamano mar mondo mi odadhoge nyakora muge jongi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazette okinyi makawuono gazette momori e kin People Daily, Daily Nation kaachiel kod The Standard inyalo manyo gazette makamano ibed piny isome yo makare kalore ne wami mana siso mar ng'eyo gigo mantiere gazette yena mar mondo mi akaw yo matin gi sani tok yo mar wanyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny kikidhi mabor Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Tie gimipanda to bende inipando jodala wate kik ng'e. Inipanda ang'o? En ang'o matimre kae? Tang'o momiyo initimo gigi te? Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakwara Ramogi ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo ras reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Telo malit na masongo adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en pej laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ranya kuna magijua kino machiegni ontiere kar kama en cheno mar piny mabiro ni okinyi ka sa oseromo kanyo sa 1:19 kama koro wachake twak mar okinyi ma kawuono ka wakelo ni chal mar siasa odiochieng' ma kawuono okinyi ma kawuono wan ka mondo mi warangi mondo timo odiochieng' manyoro kendo mi wanon gi antiere kae kod ja siasa janon weche siasa wadarange ni anto chalo nade odiochieng' ma kawuono wadhi time yo machalo nade mana mondo mi wakoni gigo mano timo odiochieng' manyoro nyakora Ramogi wiye gigo mantiere kar kanyo wadonje tut mare bende ka wachako twak okinyi ma kawuono wadhi bedo kacha ka warango twak mara jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' manyoro kane oduogo pachoka kowuok Afrika ma milambo bedo osebedo kuom odiochienge bura ma bende odiochieng' manyoro ne otieko safar mare kono kendo oduogo e piny Kenya ne oromne kanyo kuke lap ndeke ma JKI kendo tere achiel kachiel kokalo chuny boma ma Nairobi kendo ochomo nyaka alap no maka Mkunji kama no lose kod johera mage kachiel kod jotelo mamoko mano chopo e romo makamano odiochieng' manyoro no bende no lose e weche motenore kod mosruok mano wacho ni ok odwa kod jatend piny Kenya William Ruto kama chielo bende ne wacho ni an ok orwako telo mar William Samoei Ruto kachiel kod telo mar Kenya Kwanza kama chielo bende no seo mokalo telo mar IBC kama chielo no seo mokalo wach mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende osebedo kawacho kama chielo jatend piny Kenya ne ntiere gwenge ma Kiambu mano e kar chung'ur bura ma Gatundu South kama ne oyuoro e ik mar nyamin jatend migawo mag wechego mag ohala mano nyamin Moses Kuria ma bende no iki odiochieng' manyoro kanyo bende siasa ne omienjo kendo ne giloso e malach kendo kane giduoko gigo mane Raila Odinga wacho kane ntiere Kamkunji kama chielo bende nyakora Ramogi IBC odiochieng' manyoro commissioners mano se retire Boya Molu kachiel kod Abdi Gulie professor ne ochopo kar kacha kendo gino mane gitimo ne gichiwo mana neno mare kachiel kod gino mane gineno kata gino mane otimore yiero mokalo kakacha bende ne giwacho gik moko ma odiochieng' makano bende dani warangane gigo mane gilieko adieri mar wach nitiere kar kanye okang' mabed gi thuolo mar wacho adieri kata adieri mar wacho go jogo mabiro bedo kacha ka koro wacho ni oyo gino mane gitimo oyangore ni mae mano dhi marach mano bende dhi bedo kacha ka warango kachiel kod aparo mar okil Kamaloka Danstan Umari kotenore kod bura ma bende koro jo Azimio der mar winjo duoko kawuok kuom jogo mantiere IBC wabijane kata kane loso toka winjo bura makamano ma bende dhi nyime put mondo choko jatend piny Kenya motele kod jayal buche Agre Mchelule kama chielo mogik ang' wadhi kaunti ma Mombasa jod bura ne ong'anyo ne romo manotimore odiochieng' manyoro ma ipuonjo gigo ka gintiere komiti mopogore opogore ka gintiere ka dhowadh nam chumbi gino mane gilose ahinya mano leo chopo tielo machielo omenda mag CDF wacho ni enji CDF cha en ang'o motimore kode ywak margi kachiel kod ratiro magi onarango odiochieng' ma kawuono okni machiegni okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch wachako twak okinyi ma kawuono to kaka pile okan kenda wantiere kae kod jonon weche siasa josiasa ka warange e studio ma Kisumu wadhi bedo kotudore kod wendo ma bende en okil Kamaloka kendo janon siasa mano James Mwamu wadhi tudore kod achiel kachiel kochopo e studio moro ma Kisumu kama chielo bende studio moro ma Nairobi kar kae wantiere kod Apopo Lentana arwakini machiegni mano MCA ma Kanyadoto Erokamano. Ichiewo yo machalo nade? Achiewo maber kabisa. Wacho ni happy new year. Happy new year to the team. Kendo amor kuom kele cheno mar upinyo odiochieng' ma kawuono. Mna giso nyinga Apopo Lentana, awuod Kanyadoto, ma ogeng' mar Apedhi. An MCA mano yier gi ODM. E county assembly ma Homabay. Erokamano. Machiegni ahinya chenro okinyi ma kawuono da mana chako to nyakora Ramogi mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kacha katimore ang'e ni wendo ma Kisumu kang'o chopo ang'o konwa ni gik mage mantiere kacha mabende oluwo kachiel kod apache twak mosebedo modhi bedo ka wasechako sani ka koro sani ode mondo mi wawinji ni e twak mane obedo go odiochieng'no manyoro Raila Odinga ka entiere e gwenge mano county ma Nairobi ka entiere kacha Kamkunji gik mage manotimore mage manowacho to pajana wendo montiere gokinyi ma kawuono nyalo bedo mane wawinjane.
kunitisha mimi. Ati hiyo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nataka kuna handshake hapo. Ni mwanzo hapa. Ile mkutano ambayo tuliahirisha ya kule Jakaranda Jumapili ijayo tarehe 29 tutakwenda Jakaranda, na tunaongea na Wakenya na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari. We demand that any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith, so that Kenya themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Wawaje kututisha sisi. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni wa Kenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, au sitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi zimetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi. Ajua kwamba nimeendea jela mara 3. Mimi silika yake kimaisha, tena silika yake kisiasa. Winjo kata ko wache eno kendrika ngato kendo ken Mbas Gachagua wacho ni siasa kata ngima ne duto bosebedo kacha jela e thuolo mara ndala dek mosetere kacha jela, wacho ni tieng' adek mosebedo kacha kene jela. Twak mane ntiere go nyoro mabende okil kamalo kang ture kod ango kono apache to sani Roma kamane kawe yo machalo nade. In gi paro machalo nade kuom gigo madito mane omulo Roma wadhi timbe chieng' Jumapili tarik 29 mago mag IEBC kod mano bende manoloso wi Gachagua kod jatend piny Kenya. Erokamano Cleo. Apani kaneno gazeti mokene melaka kawuono ondiki ni Battle Royale. Raila wacho koni, Kiri be wacho kocha. Tapani juma mokadho neno ka Ker nolemwa Kaluo. To jofwambo keyo ne wacho ni ochawo gimo handshake. To nyoro uneno ka sasa lokro chieng' achiel. Obedo kendo Battle Royale. Mano tiende ni jatende Azimio, kweth ma Azimio Migosi Raila okdhi ol machiegni. Osewacho ni odhi chako kendo rally next week. Kendo odhi chako dhi Tononoka. Odhi wuotho e Kenya mzima. Odhi kero serikal ni modich igni 5 kago siasa. Nikech gik mowacho kata mano wacho nyoro gin kaluwore gi kaka nowuogi ng'at mano iluongo ni whistleblower mano jago poro. Mano wacho ni results man meke duoko mano kel meke ombulu mano go teko chukuru mana 8 no kan kaka no lande kata kama Supreme Court no wacho opposite to owacho ni Azimio no yombo gi percentage mokadho 50% plus 1, Maruto no bedo gi less than 50% plus 1. Koro ma medo jatende kweth ma Azimio nguvu mar wacho ni ombulu no kwala dieri kene gi haki mar pingo serikal ni kendo kwa kaka jolupne ni serikal ni wapinge nyaka giko kendo koni 2027 bende ok gibedhi ombulu ka IEBC pogo timne rekebisho kaka dwaro. To mengen lwenye mano chakore chon wach mar IEBC ni mapani wana kaka jo Azimio no wanendo sana wach maloko IEBC kapok odhi ombulu ma 2027 nikech nwang'e tibe Chebukati
2017 kaka otimore madebe ni wan gi mijingo malongo dwa loke before wadhi mbolo ma 2022 ni. Angwarango lokruoge monego beni bedo ka IBC kacha gino bede mane Raila Odinga ne olero gino bede maro timro do ching manyoro kapok ochopo kar kanyo owacho ni wan okwayango jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya obone ni mana kaka William Ruto mano kano loso kar kacha owacho ni bende okoyango sirkal mar Kenya Kwanza paro makamano ochomo kanye ti paro no wuo kanye to odhi kelo ber machalo nade kata rach mane ne oganda jo Kenya Kenya jogo maluwo Raila Odinga tingeni ka Raila wacho ni okoyango ngeni sirkal no dhido mondo ti dhido mate kabisa apani ngi gima wacho 2017 to mondo mi jatend piny mane ti kanyo migosuru kenda ti no chuno gibedo piny Raila mondo miyo lwasi makare mar mondo miyo ogavan Kenya ingeni ka wacho ni Raila konio ne okoyango to mangene ji atamalo nus 50% majo Kenya okoyango tingeni wafuasi meke migosuru Odinga ogin joma topiyo ginyoma fight to the end gigolwe nyaka gikone kenda do koni mbele ka dhibedo matek tingeni mane nyiso ni economy chako dok piny jo investors neno pek wach mar investing the country biashara bedo matek uchumi dhi malo makata migosi Ruto kako uyo gagoge no wacho ni okobi ni forget anoko ni forget about handshake and what bro chune obed piny wacho ni jodalawa angen no dhi marach to walosu wach ni kaka jo ot kada konge handshake but nyaka to obed piny wawinjire kaka ji dhitio kanyaki na wich mabiro kendo kwa dhi loso IBC ma 2027 nyaka ji winjire nikech magi makelo koko kodhi yiero to in participant yiero mabiro no ere kaka idwa mondo itugi yiero ibed gi duole kaka idhi yiero joma dhi ta yiero mabiro magi makelo koko kasa ne momiyo migosi Raila wacho niya onge yweyo battle royale nyaka 2027 kinde makore wacho ni lweni koro nyaka dhi nyime ng'anyo mabiro onya bedo ok en ng'anyo en romo kachoko pacho ganda mano osubiro kolungi kata duchieng manyoro mane people assembly kamano kakoro choko pacho ganda kone mopogore gimane manyalo bedo ni nyalo wuok e rombe machalo kama bende sirkal nyalo bedo gi teko mora kata paro mar loso chike manyalo bedo kod motenore kod dwaro maga jogo makete tesre koso magien mana koko wacho ni gole e Luanda e kinde gi duto ingene kichoko ji pele kindi keto ji bedo modich giwach ma gikaw pachi nti kama koro onya chako idho ngas kaka sani winje mana oboache mbele kuro to kwa chako wach mar kaka no chake chon lungo ni machozi mande kwa do mondo kikier commissions maga IBC wale mainyore kwa le nyore economy nyore serikali ok nyal run mano is the mano ilungo nango giko mar ginie emomiyo jatend piny nyaka bed piny mawinj paro migolo ne mar nyaka lok pache e yiero mar jomidhi yiero madhi ta ombolo mabiro nyaka lok pache kaka wandl position nyaka lok pache kaka govern Kenya to above all Raila wacho odwa ni economy oran makare gino ma iwacho mabende dani do kanyo mondo milera ne gino ma iwacho kete molero ni giko mara chenro gi duto en mar dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto bed piny kendo gilosi girang kaka ginyalo timo gik mopogore ka wala okethore uchumi okethore gik mathoth arita kwe onjaore gik duto kotimore kaluwore kod ng'anyo kachiel kod rombe matimore kod mopogore kata kweth makedo sirkal tesre manya bedo mar Azimio la Umoja dwaro ni jo Kenya kik winj kata kik yang jatend piny Kenya gi sirkal mar Kenya Kwanza en ang'o madhi timore ne jalno mayuto ne piny ma ohande dibedo ni kethore kaluwore kod rombe opogore maponono kod oge ng'anyo makama koro koluongi to wala okethore oganda dhi bedo ka chomo kanyi in kaka jatelo un bende kaka jotelo mantiere kwethno mar Azimio an pacha jatend piny unwaseyie ni Supreme Court nosegolo pache mokone yiero ne yombi mano no yie mowacho ni aya we gitel to gima nyaka wa focus on sanie en yiero mabiro wadhi dhi nade wadhi yiero mabiro nade wadhi yiero gi tend
migawo mar rito ombulu machalo manotelo gi Chebukati koso dhi yiero gi migawo mar rito ombulu ma mong'eni kogo ombulu achiel tikwan achiel, kogo ombulu ariyo kwane times 2 or minus 2. Mano e shida wa ma 2027 sani gi ekonomi ma Kenya ka. Mondo joito mowacho ni aslas go moa Homa Bay nyaka moa Kisumu nyaka moa Mombasa nyaka moa Turkana nigi level playing field mar yudo ohala gi biashara. Koro mane game plan mar baba. Aslas godo mondo ebo ket gi ang'owa malo. Jothagro joma go ohala te mantie piny. To ok nyal timore ka ng'amo yier onge paro. Inya paro sirikal mokadho nitie gimoni subsidy. For example, subsidy mar mafuta. Mane keto bech mafuta bedo at least bei moro ma jopiny nyalo afford. To sani mafuta osedhi malo to obana kano wachi okono odhi dogo piny machiegni. Noket subsidy mar unga. Magi kama baba wacho. Ere ka ginya duogo piny. Wacho ni mondo ng'owa economic life mar jo Kenya twenyo malo to yuto mar jo Kenya to dok piny. Kaka sani nyo kaka jatemio wacho no odwa golo wach mar somo mar university ma support ma nyithindo ma university mar ELB. Odwa golo oko mondo ji ochul cash ki ng'ato kodhi school secondary to ochul cash. To baba ne wacho ni mondo secondary school obed ng'owa obed free from form 1 to form 4 kotema koyombo. Ko sani mago gik ma mok timre. Emo baba wacho ni nyako tem kata kenoko gik ma nodwar mondo timre kande nyaka ng'owa timre. Tinyalo tim gi yo machalo nade ka enoko kata to sirkal oseloso mantiere iye ka. But wan go bunge parliament. Ok girom kwan mamalo. Iwacho ni kwan mamalo mar jod bura mantiere kar kacha ginok e pimo kod kwan mag jod bura mantiere kweth mar Kenya Kwanza. Gima affect jo Kenya affect jite ok affect jo Grela kende. Affect jo Kenya duto. Kada sani ineno ka wa MP mono bo discuss bange. Wa CDF girewre te nikech affect jo Kenya te. Kantie gima nyalo benefit jo Kenya te. And responsibility of parliament mar loso ok ni part of parliament en dina chiel riwo jo UDA riwo jo Azimio en one parliament ok en parliament ni ma to nya temo force gi ng'owa mondo giti tingene kere bende nge ng'owa policies mage mano ndiko kaka wacho no golo 300 billion budget mondo ng'owa ochak saving pesa to mano samone no ko nya timore because o save pesa kuonde ma inyo uchumi koro ngima ma jo Kenya chako tunyo malo omiyo manaka koino Migosi Raila Odinga yudo currency day by day. Sani yudo currency pele ka pele. Joma supporte medo medre kendo medo bedo ga ng'owa gimi jingo nikech gik mane gipane dhi bedo ya asla government gino ka en sufferers government. Yes. E kindego mane oganda medo mana loso kendo gintiere kar kae. Wadano rangi odiochieng' manyoro jatend piny Kenya. Mano William Ruto nogo koke kendo kano keto kogno mano e paro mar chik mano mar IBC kendo koro sani en chik iwacho ni sani koro yiero mag commissioners mopogore idhi time yo machalo nade tidhi time kanye e kindego bende jok magi madhi bedo jokanyo kiwacho kata ni PSC Parliamentary Service Commission bende dhi bedo kata kod oganda gi maromo ji ariyo kama chelo bende interreligious council riwruok mag din mopogore bende dhi golo jogi kacha ka igolo jogi ariyo kama chelo bende political parties liaison committee mano be nyaka bed gi jok moko duond jo siasa ni kanye yiero machalo kama winjo ka jatend Azimio Raila Odinga olero kanyo ni jatend piny Kenya ok nyal bedo gi teko duto mar yiero jok machalo kamagi osekete chik udhi timo mana kaka nawacho mbele kanyo people assembly ma Migosi Raila bedo go ni en mar chuno mondo ker kik yie ni participate bol ma 2027 ka en mo yiero joma dhi chunga mbolo no kineno Parliamentary Service Commission oro jareyo mago joge ker kedhi do maka wabunge emati commission no to majority margi gin joge Kenya Kwanza kedhi Public Service Commission en ker ma yiero jogo ko jogo dhi ma joge ker kedhi political parties liaison committee ngata dimi the year ngata chiel maon kara duol kidhi LSK ngata chiel koro jogi teko dhi kachande gin joma dhi miyo ker jogene mondo yier jogene mane momiyo wadwa nang'owa ni ker
o participate e yiero mar IBC kata kwa kitime otime kaka notime 1997 mane ji te bring commissioners meke IBC to sanie ka okereno okobiyie kaka jo Azimio ni ng'ata chiel bedo gi powers ma yiero ji te matiang'owa madhi yiero joma dhi bedo commissioners meke IBC madhi chung ne yiero ma 2027 mano okobiyie kendo wana kwacho mbele kae en battle royale en odhi bedo matek molo kaka en saneni ne kid president gi joge ne ma jo Kenya kwanza sane gi pano yot bante kama koro piny tek ma okenya governor bokonia osate mang'eny Ruto ke president moko Kenya ka Joseph Mataf kata Moi ne taf moloyo William Ruto makir sanie but no bulge mo wacho ni we wa repeal section 2A mondo abed gi multi party to 97 yene we year commissioners morewore to sanie makul ma Kenya oseae mar dictatorship onge karwach magi mo tough talking ntie kama nyako wacho ni koro jibed piny e mesa jujire ka koro Kenya tek makate no wuono no anka onko monyadhi e kinde gi duto nitiere oganda ma bende nigi paro gibiro mopogore opogore bende apopo ka nango sani nitiere gigo manok otimre yo makare tok mosruok kod kin jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta machon kod Raila Odinga gino mano timore kacha prono mane mano duoko chien paro mar loko IBC ka yiero osedhi marach ko koro sani bende paro tiere maru mar loko kweth kata jogo matayo IBC en ang'o matimore tok yiero ka yiero higa mar 2017 notime mager ahinya to duogo olal matin mano tok mosruok kod jatend piny Kenya machon ponono wadhi neno pogruok mane e higani inyalo sud makata secretariat cha bende loki nikech kacha to gin jok machon gin permanent kama gintiere kar ka nyalo lok gi machalo nade nikech wacho ni kochako kethore ponono chako kethore gi malo kodhi nyaka piny to kodonjo piny mobedo matut inyalo tieke yo machalo nade mana kaka wacho wangi 5 years mar timo lokruok e IBC to commission machiwo policy gin magi decide kaka jopiny tiyo ka jopiny otiyo gi commission mamalo iwacho ni the secretariat oitiyo gi the commission mamalo mane wacho ni koro gi top te to kikelo policy making kata sanie president William Odonjo to yudo bureaucrats mandichon jo public service okolok gite but policy mare ma jogo bang'owa biro luwo koro kata mana jo IBC manyien policy marge ma jo secretariat biro luwo so ndalo mane wantie gan check chande no watemo galore e wach mar IBC kono paro ni it's in good faith the gombolo the land in good faith but no good faith one of the clean hands no the ombolo no the locho but ngato the gi hands moko mana kowache oyombe to oloko ngowa oloko kako ombolo wuok ngowa polling stations from polling stations mana gima wacho 2017 ombolo mogo e polling stations okloke to mako biro polling stations odhi constituency iloke obire county iloke ko biro national government kae en ombolo makoro oko reflect kaka jopiny ngowa nogombolo ko mana shida mantiere IBC ka emomiyo nyaka chake at the commissioners ma make policy mar IBC as a whole yes man lokruoge mantie kanyo koro moge jwang weche nitiere mathoth mabende mienjo karaka kapok wadhi kata kama chielo wawinja ne pacha mheshimiwa ka wan kodi karaka podi gima nowacho ewi jalup jatend piny Rigathi Gachagua inyalo mede ang'o ma en paro ma koro osebedo ka mienjo kuonde mopogore opogore kinde mokalo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni jatende William Ruto mondo wene Raila Odinga mondo rakrego mano kata gintiere Kerugoya aduoka mano odiochieng' manyoro ni kawe yo machalo nade en aduoka madwarore kinde gi mag siasa koso siasa dhi nyime apenje Cleo ipane Gachagua en equal mar Raila kata ingi para koro wacho no penya kete yie no bede tie no penjore Gachagua ken kata na 1% mar Raila in terms of politics Raila wacho ber ka ne njo gima wacho kanyo ni ndalo mane offered ne democracy ma Kenya Gachagua ne pod wacho kanyo mafani but Gachagua ne stooge mar Daniel Moi en mane university ko wacho weche meke Moi 1990s kane Raila osechamo jela du ignaboro so Gachagua kata sanie kiweno the central province
ng'ama Gachagua nyalo convince mondo olobange. Ke Central Province no me deputy president ok nikech ni en mako Central Province no me ya. Central Province onge ng'ama pod pek molo William Uhuru Kenyatta sani onge. Kore mang'ama ne omiye power to mano be kaka William wuoyo mane number 2 seka mokadho. No nya timo ngima kama but Gachagua ok equal. Okata is not comparable to Raila Odinga. En wakete level mukata koda oja compare magorengo geni siaka chande to ok Raila Odinga. They are not close even to being equal. Aya, nyakora mo jongo dire karkai. Odhi kuma chelo bende amode thulo mara dok chien ka ngwayudo okil kama loka James Mwamuka oselo swechego mag tudruok e studio ma Kisumu kasani koro wantiere karkai wadeno orangane odiochieng' manyoro e yik mar nyamin jatend migawo mag weche mag ohala mano mapacho kae mano Moses Kuria e gwenge ma Kiambu Gatundu South. Jatend piny Kenya ne oloso kacha bende kendo duoko Raila Odinga kachel koda jalupne Rigathi Gachagua kane giloso ka gintiere liel machalo kamano e nyasi marik Mariamin Moses Kuria ne giloso kido machalo kama owinyane kaka ne giloso kana giduoko ponono ne gineno nyasi mane gine liel to ne gineno gigo matimore Kamkunji owinyane kaka ne giloso. Nimesikia wakisema ati wanataka Saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IBC walifungua Saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii Saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni Saba gani? Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. My friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga. Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Oganda tiere kacha Kamkunji gioro message ne jalup jatend piny Kenya kendo gikone kacha ni mae timore giwacho ma gitieko ma kae kama gichope to giduokore duoka ma kamae mane mwacho ni Battle Royale koro kametie kacha koro wacho ni jopoko nyalo wacho kana ni en gloves off koro gintiere kacha gidonga koro girakre kama gintie aduoka ma jatend piny Kenya nomiyo Raila Odinga pachien man ineno gokor en gima very normal. Sama ini wigo tinya gokora sechopo malo ka ng'anya juga ka sama piny tek idogo piny manya kiduoge ok nya bedo wigo forever. So jatend piny kaka owuoyo kokia tagi manya koni ogubeka odweche mang'eny kabisa, maybe dweche adek kapok o calm down wacho ni jodalawa nyaka ju nyaka ka jo Kenya wane piny achiel. Ngin sama jomoko goko konie to piny kethore o kethone joko ne kende obedo equalize obedo average kethruok koro kethone ji te sama ber biro ne jo Kenya konchiel obedo ber ne jo Kenya duto. So en gima nyaka ker land ni nitie gik moko manyaka koro otim kadwara gi pach jo Kenya duto ok mare jo Kenya kwanza. Jo Kenya kwanza kata mana ker Uhuru Kenyatta 2017 mano yiere nogo agoge kabisa ni onge handshake nusukati yongere wan obo chamo ringo jomoko chamo soya to gikone nokone baba wawuok kanyakla kaka jo Kenya mondo Kenya odhi mbele nikech Kenya ok odhi mbele kai weyo 50% mar gi chien ata malo nus nikech jo force mag Raila gin nus ma jo Kenya kewe gi chien ni koro ira dhi move gi jo part moro nus moro oke kaka joge bidra gi chien koro magi manyaka o ita humble pie wacho ni joralawa an president
an president ma jo Kenya duto dwa jo Kenya te nyaka winj dwa jo moko nikech Kenya wacho ni ko da yiero jo madhi tenda IBC nikech shida mantie kama mano kaka jo Azimio eni jo madhi tombulu ma 2027 okoda handshake wambe babo sokono kono nusu mkate eno dwa ni Kenya be governed by the rule of law jo mano ndo kene mi wadhi te mo credit sanie jo mano bedo charge for corruption e sirikal mokabo mago te mulungo credit sanie to mano wando bedo piny ma ji kwele to wacho ni wadwa piny mabedo governed by the rule of law mabedo governed gi chike moketi mondo wabed gi piny ma prosper economic prosperity mane gima Migosi Raila Odinga wacho wadwaro piny ma ji te are equal mantie fairness and justice to justice nya yudo mana ka ngowa mokuongo democracy ok tim ka yiero the way na can't be determined it be determined ngata chiel madhi to wacho ni ana pane ngane moyombo to jomoko wacho ni ngane nono ko yombo moyombo ko mano e democracy kanyo e gino mapotie kanyo ka por giro osewecho go mag sava gi mago bende mag nusu mkate gino ponono mae nyabedo ranyisi ni ponono bende nyalo bedo ni en gimo osewachi Kenya Kwanza osewache Azimio bende ko ne wacha ni ok gidware koro ngama dware ngama giwinjo ni dwaro wacha ndi shekni kata wach mosruok intiere ka jo Kenya Kwanza wacho wan ok wadware ngao kono gini jo kidware jo Azimio bende wacho wan ok wadware ngama ponono miyo gi malenge ni jo Kenya Kwanza ponono nyabere dwaro handshake kata wacha ngowa ok ni Azimio dware kata Kenya Kwanza dware intiere kama ko chopo nyakuru musu kata kia duwi ni wacho ni ajodalawa onge tere mondo wadhaw nyaka wanya dhaw ntie piny mbaka morego meke pekni mokare no dhaw mod iwigi modong ip kene modong tung jidhaw nyaka 2027 ok binyalore mano kata mafuta mwacho kata dola mwacho ni dola watimo go waro gigi wala kwa okoni hanyadho kata nyaka singi 200 to siko dhi singi 200 okawuondi jite biro thagore kwa Remba nyaka Lamu jitebu uj matek so handshake ok en gima Raila Odinga bodwaro kata gima Ker William Ruto bodwaro en gima bobedo automatic ni it will be the right thing to do for this country mondo piny odhi mbele nikech ko wacho ni koro wachak dhi kata mana keto jo IBC mondo oyier the panel madhi yiero commissioners mondo obed ma free and fair to yier jomoko be mok fair to jo Azimio dage ne okwanya the yiero gi jogo e ipani to ngwa sustain the rally for 5 years okubedo sustainable current president himself gi economy Kenya so handshake will okubi chune sane jogo nyaga goya in fact kata ga shoka mawuyo no uwa sanie tika makoro kata en ibo kete ku kakoro mana kere gi Raila jadi jare omiyo keni cool mar Raila mapono no adheneno twak mora madhi bedo e kind gi Raila Odinga kod William Ruto kinde mabiro dhi bedo makata gi yie kata gidagi te nyagi bedo to ngama ne interest moloyo en Ker nikech Kenya wel wete to ka gimoko dhi marach nyako yud kako nyalo keto gimoko dhi maber to madhi bedo mana ka bedo piny mowinjo dwaro miketo gi jo Azimio mokuongo dwaro mokuongo en ni nyaka wa stop wach mar joma dhi yiero commissioners mek IBC ke kinde gi bende wacho ni weche moko biro kendo gichalo mana machiro mana dola mano sekalo wacho ni sani weche go mag sava bende koro mienjo jo Azimio wache jo Kenya Kwanza wacho koni ni sava zo no se yao pogruok gi machalo kama ka kinde gi koro bende manyo jo IBC manyien jo Kenya ketwi gi kanye jago poro no wacho ni ombulu monogo Migosi negi atamalo 57% Migosi masani Ker William Ruto ngata 43% mano golo ni ngowa ni kaka no yier ching mano jidhi Supreme Court ma okena legal court Supreme Court ngene jipani en kumedhi e waje sheria Supreme Court en political court in fact penye ma Commonwealth thothgi ile woni constitutional court en kuma wach moro mo kisiasa idwa mondo bed corrected kanyo majedhie mogik so kata notere e weche mag sava go mo wach ni endless pursuit wala goose chase ko gol kaka ne sava na ngowa bed manipulated gi jopinje maoko to results mano gole polling stations ndie sava kanyo to results go e mano wacho na ngowa kata kingiyo kaka ne jo Azimio tally results gi ni Migosi Raila Odinga ne mbele mar Migosi William Ruto
So sawa to kato yaw sani is not a matter of legality or legitimacy. And give me ni for the sake, but Kerry and William Ruto mano is the verdict of Supreme Court. Wajomo ero chik wase yeni man verdict of Supreme Court, but okuberucho gimoni ombulu no be interfered with mokwal mar ngato. Mano okuberucho for the next 5 years. Koro gwada correct mano ni kodhi year mabiro 2027 nyakwa bed gi IBC ma kogolo mbulu police station magochera pedhi to biro ndhiwa to nyakwa be kubi Nairobi ene mbula chienda chama ok mende be ok gole. You could be multiplied by a figure or minus by a figure. What I know better the same vote. Man could be care. Man because as of now Kenya can democracy. When you are Kenya can aristocratic democracy. Ma ego mbolto ngamadi yombo to osengi. Mano kodwara. Okurani care wangeni osengi care 2027 osengi hiyo. Matatu osengi. What I know obedgima jo pin the gamble marambolo to ngachila bayombo mekani nga. Aya, nyakoro mojwa ngwatiere karakae kendo koro wantiere achiel kachiel ka wan kae ka warango chal mar wach kumoro mora ma intiere waseyudo kanyo twak ariyo mano mara nono romo mano bag Kamkunji kachiel koda kamano mano timore gwenge ma Kiambu kama jatend piny Kenya William Ruto ne ochope mano kane kata kod jalupne Rigathi Gachagua. Sani weche medo mana mienjo ote ma medo oro wakawo thuolo bende mar somogi kama yudo kachiel koda mago bende maga SMS angwa bindu kori achiel kachiel mana moko mantiere kae kapok ang odogo ira mheshimiwa mantiere go kiny makawuono mano MCA ma Kanyadoto mabende wantiere godo achiel kachiel mana Popo Lentana mabende wan godo kiny makawuono. Nyarogara wacho ni asechopo machiegni miauru twak ntiere kar kae engineer Gilbert Makadika Jakabar wacho ni mar nguku Kibigori Kisumu ane RAMOGITV eyo maler I represent Bohemian Flowers man Kuru County rokamano Lewis woda wasi boda nitiere karakawacho na mor gitwak penyna jolony niya ere kaka romo mar Kamkunji kod majakaranda nyalo kelo lokruok e kind jopiny ma bende anga ba achiel kachiel bende ne wendo mantiere county ma Kisumu kata kamano bende korang watudre kode yor achiel kachiel ka entiere studio marwa ma Kisumu oyawra ahinya okil James Mwamu kamora mora mentie wangusini happy new year kendo wagomo sainya kuoma bedo thuolo malach kapok watudore okinyi makon wasebedo ka watu wake wiro mar Raila Odinga Kamkunji kod wach mane owacho kwacho ni koro koyangi sirkal mar William Ruto kachiel koda ka Ruto wacho ni onge mosruok mora mora madhi bedo pachi nyalo bedo mane arwaketo ako kinyi makawuono. Happy new year Cleophas. Wachako higa maber Nyasaye oseritowa. Wach mar William Ruto to kod Raila Odinga ing'eni role ma Raila Odinga sani play en role mar opposition. Raila Odinga out of government, William Ruto is in government. Koro gimotimoni and within the constitution, because the constitution expect an opposition leader nyaka ket government in check. To you make it government in check gin yore mopogore yore minyalo hold public rally, inyalo luongo Kamkunji, inyalo luongo MPs mag opposition together mondo neni parliament keto in check. Nikech mano ka ok otimore gik moko biro bedo ka timore mang'eny e parliament madhi mabedo pass. Moloyo wach mar electoral commission ni en wach ma important ahinya ma kanyo ng'ena yie gi Raila Odinga ni kapok commissioners manyien oyier to input nyaka bedie ji ka ji nyaka bedie parties nyaka give their views maka giweyo ni ker ema yiero jogi kende to mano biro bedo problem no bedo 2007 nikech wach mane Kibaki otimo kosegolo commissioners moko commissioner Mukele gini no resign ji mang'eny no resign aeto weya Kivuitu gi Kiara Mutu mane ran elections mano kelo problem nikech ne Kibaki no kochiko ite mowacho ni bwana consult emomiyo gima Prime Minister Raila Odinga timoni and gima correct nikech yiero electoral commission ma they conduct elections ma 2027 and 2032 nyaka bed gi wide consultation nyaka neni joma dhi bedo go gin jok ma independent
nikech neno ka commission nyocho yier manyocho gine commissioners ma ang'wen ka nyocho moko adek ose resign, achiel odong, commissioner chairman to gi IBC be koro time gi orumo. Koro ni kidwaro ng'ama bro kel elections, ma conduct elections, nyaka wadwar ng'ama independent, jok ma ose ng'ini onge gi problem. Emomiyo wach mane wachi gine Kamukunji nyoro mochiwore gi wach Electoral Commission kata IBC no en wach maber ahinya. Kore kinde gi duto nitie gima chielo bende manodani imul ka otenore kod twak ma bende osebedo kacha achiel kachiel. Wacho ni sani nyalo bedo ni madhi adhola machielo bende makore chiero, mano weche go maga sava kachiel kod kwan mag ombulu mosebedo kacha kawuok e kinde mokalo. Mae kinde makare monego bed ni ochako mana kinde machuok tok yiero, wakili. Ingene wach yiero nyocho nose dhi Supreme Court nose yalo mosika Supreme Court ose wacho wachne. To nitie gimiluongo ni electoral reforms ma Supreme Court nowacho ni mondo ne ane kaka inyalo los weche mag commission, nikech noyude commission jano barore diere nikech ne onge weche governance. Koro yaw sava ni onge problem, nikech ka diera nitie i sava no to onge problem mar yawe mondo wang'e ang'e to gik mane Chebukati wacho ka gin adier, nikech mano biro konyo jo Kenya ka dhi nyime kitimo go reforms ma jok mabiro yiero go ahead biro ng'eyo ni kamae kako nego bed tim elections. Kidwa announce yiero mar presidential elections, unyaku bed je adi, nikech commission and commissioners ka te duto ng'at achiel. Mamano is just okay, onge gine chiero adhola. Wadwaro ni mondo gigone mondo koro kwatim elections mag adiera, elections mar atero kendo elections moriere. Emomiyo yaw sava ok bibedo ni chiero adhola manose kadho. Yaw sava kata mana cheko gik manotimore elections, mano matiende ni koro watego democracy. Ki paro bang 2007 ma Justice Kregla no biro ka milungo mano head gimilungo ni Kregla Commission. Gimara achiel mano wacho ni ka elections otimore, jo Kenya nyaka tim gimilungo ni audit no nyaka ng'is ni to elections gi notim gi nade, notim gi maber, kanye mane wadhie, mane problem nitie, to sava mano chiwne Supreme Court jabenen sava makare, bene nitie gimoro mane okotimore maber, ma loophole moro kata mwanya moro nitie monego bed ni dino, mano onge problem kata matin. Kamachielo ntiere janeno wa mabende oro ote kapoko ka oyueyo okinyi makawuono. Lewis Wadawasi Boda wacho ni amor gi twak piny na jalony ni ya ere kaka romo ma Kamkunji kod mano ma Jakaranda biro kelo kod mano ma Jakaranda nyalo kelo lokruok e kind jopiny. Duoko nyalo bedo mane rombe makamage makore bago kod kweth siasa mar Azimio. Ingene king'eyo governance mar kata mana rito piny. Rito piny ok en mana gine wacho ni to koro meeting ma jogo nitie gono sufria chiedimo obro kelo chiemo, be obro kelo gik makamago. Ing'eni sani jo Kenya nitie gi economy mar Kenya sani ok otegna ahinya. Ji mang'eny sani safa. To safa nikech policies mag government. A lot of subsidies mang'eny ugol manyoche konyo jo piny. Sani yudo ka school fees momedore nikech subsidy mar education be idhi golo. Taxes be sano medore. Emomiyo gigi ka bedo discussed. Pressure koro ikete State House. Nito bwana. Ang'o miyo policies ugi ok gin policies maber gi hinyo jo Kenya. Emomiyo romo mitimo gie. Gin gik miketo go pressure ne jatend piny ni bwana. Dok ngima mar jo piny dwara ne yo minyalo dwaro go pesa mondo reduce go ngima mar jo piny masano bedo matek. Emomiyo romo gi. Gin romo mabro konyo jo Kenya ahinya nikech gin gik matimo governance. Ma ing'ene kata America king'iyo nyoche Biden nobedo elected, gin ga gitie gi gimoro miluongo ni midterm elections. Midterm elections go nyoche gitimo tiwinjo ka jomoko wacho ni Democrats mang'eny ok oyier nikech jomoko ok mor ahinya gi policies mag Biden. Mano matiende ni oro message
ne White House ni nitie gik moko mitimo ma ok ber. Emomiyo jogi be koromo kama nikech kingi elections ni elections ne 7.1 6.9 the difference ne about 100,000 200 100,000 matiende ni jo opposition nitie gi a half joga be nitie gi a half makuwene ng'ato ni rula the way moero makoro en gimoro amora modwaro timo mano ok nyal bedo kamano. Magi e yo mi gengo go gik moko maricho manyalo timore ne appointments masani timo jomoko mano maki manotere court mobedo charged with corruption iduogo kendo koro yiero magi o gik mabeyo emomiyo ko opposition nitie oko kacha mawacho ni yawo gik mutimo gi gin gik mabeyo kamane kaka onego bedi kendo kamane kaka piny irito. Haya, piny ka irito kanyo watu wago mbaka kargani mar piny bende kigero tigero mana gi mbaka wantiere kae kod wendo e kaunti ma Kisumu mano James Mwamu kil kama loka bende ono weche siasa kaka dwarore kama chalo wantiere kod ja siasa ma bende ne MCA ma Kanyareto ward mantiere Homa Bay County mano Apopo Lentana pod wan kae wago mbaka ka waduogo wadadhi nyime kod twak ka waduogo wadarango kanyo ni jo IBC makoro sichopo kache nyima putno mano chuo jatend piny Kenya ma otelne kod jayal buche Agrem Chelule nyaka sani okenge mage magisegoyo to neno machalo nade magiyudo to machalo nade okelo picha mane ne oganda jo Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch wakawiyo masani kikidhi mabor. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom, and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Maristops Kenya ni kai mar misir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Maristops Kenya yudore wang' apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo kumba. Ywa tole namba mar 080-002-005 mondo mi chan romo kata mondo ing'e mathoth. Maristops Kenya, jolony weche mag thieth mag joma mine. Nyakwara moke jong wantiere kar kae kendo koro waseduogo wantiere kae twak ma bende waluwo kachiel ka warango chal mar siasa mane gima wantiere okiny ma kono waserango romo ka mkunjiro mano timore bende e ik mar nyamin Moses Kuria ma gwenge ma Kiambu nyaka sani koro chalo nade wapor ni imedo mana neno Ramogi TV e piny luo duto te ma e wang' jowi
kende makelo ni weche go gi dhok ma iwinjo kamoro amora ma intiere ka wago mbaka kodi ka wantiere kodi achiel kachiel. Wadhi mana nyaka jogo makoro chopo nyima put. Nyaka sani commissioners ang'wen mano moting'o iluongo notice gi Cherera 4. Sani Cherera 4 adek kuom gino osegwetao. Mano moting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi. Irene Masit ema koro dong' kacha ka ochopo e nyima put manono kaka yiero bende ne ota ng'ukti moro amora mano bedo kacha girange. Odiochieng' manyoro ne giduogo kendo ne gichako igani ka giwinjo neno mopogore opogore. Ne en thuolo mar Abdi Gulie kaachiel koda Boya Molu mar chiwo neno margi. Wadano winj kaka ne giloso. Kaka ne Abdi Gulie oloso kaachiel koda ka Boya Molu kaeto ang'o winj pach jolony ma ontiere godo kiny ma kawuono ni gito ginene nade. Ma bende chalo mana gima chielo odiochieng' manyoro janon weche siasa Tom Nduku nowacho kanyo ni ati ma gin mana gik moko mosebedo choreographed. Osechan gi duoko gi duto isebedo coached kaka iduoko. Owinjane kaka ne giloso nyoro. Fundamental questions as Mio is asking. IEBC is a constitutional office. What was Commissioner Irene Masit's position? Yes, she was part of the four who have supported the NSAC position. Myself and Commissioner Gulie dissented and the chairman. And then after they left, after the NSAC team left, the CEO came in with the result and gave each one of us a copy. And then a debate took place where our four colleagues, Commissioner Irene being one of them, said that we need to moderate the result in line with NSAC demands. Reasons for the visitation and that if we declare that the results to go in one way, as he explained, which was in favor of William Ruto, that the country was going to ban. Magineno makoro liekore. Iwijo kanyo kakoro bura mane gin godo. Iwenjo ni makoro iwacho ni mondo results kata duoko bed moderated kata koro rangi kako dhi bedo mondo jodoge runoff. Kama chielo iwacho kanyo ni koko landa Raila Odinga piny dhi wang'. Magi makoro mienjo sani. Pachien mane kiwinjo neno machalo kamagi apopo. Adieri mar twak ma jogo wacho e put ma olos gi ker no ok ding'e ahinya nikech sani iluongo ni ng'amo yombo nigi a lot of advantage. History is written by victors. Koro emeneno ka sani jo Abdi Gulie gi Mola Buyu biro sani ginyalo lilo the Cherera 4 nikech gin gi victory ne gi feel ni ng'at gi mane gi support emana mato ng'owa emano yombo. Koro gin gi leverage gi advantage e wi jomoko mane oneno ni ng'ama ne gidwaro okohubo chan. Koro ginya wacho gimoro amora. Koro adieri mantiere gima aput no dhi bedo godo matek. To aput no nokele kere mar iluongo ni rubber stamping gima jo sirikal sani dwaro. Jogo ang'wen go wuogi mondo kel manyien ma jogewa maler te abiriyo. Ok ni en gimoro midhi wach kanyo manyien ma wacho ni koro ne inong'o the truth of what happened on August 15th gi yiero mokadha. Manto onge kanyo e. Mano kumikel mar luoko the 3 mose retire gi lilo the 4 mane iluongo ni Cherera 4. Kamane paro matiere kar kanyo. Akia ni kaunti ma Kisumu James Mwamu pachien mane ke winjo neno makoro mienjo elela ni gigo manotimore e kinde mane koro kwano mbulu gito kwano mbulu ka koro telo ne ka iwacho ni chenro maga lando duoko gi pachien jabedo mane kaluwore gi mago miwinjo. Ingene Commission of Inquiries mosetim e Kenya ka gin gik miluongo ni instruments ma president control go power kata control go political atmosphere. King'iyo 1983 kane Moi oseriembo Charles Jonjo noyiero gimoro miluongo ni Jonjo Inquiry ma Justice Miller mane nitie chairman, Mudhoga ne assisting counsel.
Ka inquiry nosebedo mang'eny ma ji osewuoyo kaka Njonye ng'ama rach yando plan to coup d'etat, then bang' mano Moi owacho ni I'm not a bitter person, awene jogi. Ndalo ma wach wuok matek mar Goldenberg, giero Goldenberg Commission of Inquiry, mondo cheka neni to pesa nokwal nade. Sirikal emokwalo pesa, aeto gichak giero ng'ato ne dhi timo inquiry mondo non ni pesa nogine kamano. Golden Inquiry odhi kamano, mabe no ruma kamano. Aeto bang' mano, chak Commission of Inquiry, giparo ndalo death mar Uko Commission of Inquiry. Kakoro ne weche biro maliet commission no negi mano nodhi kamano. Commissions of Inquiry osebedo appointed mang'eny e Kenya ka. Moro ne nitie ni mar devil worship, pok waneno kata mana result mar nyaka sani. Emomiyo Commission of Inquiries gi ok gin gik mitimo ni mondo ong'e gadier. Gin gik mitimo ni mondo diffuse political tension. Kisetimo kamano to wacho ni yawa. Dong nuneno ka gini nosetimore kama, all political inquiry, jogini ne jopiny ogine, aeto itimo kamano, dhia kamano, kotundo kamano tiwacho ni gigi nyo osetimore wawege kamano, lakini ise contain power. Matiende ni ise normalize, ise cow control using Commission of Inquiry. Omiyo Commissions of Inquiry ma Kenya ka ok gichalo Warren Commission ma US ma notim ma investigate death mar President Kennedy 1960s. Mano wuok gi recommendations ma mowacho ni kama kama notimore. Magi gin mag jo Kenya ka gitiyo go mondo diffuse go gik matimore Kenya mondo ji ong'e ni gik mane gitimo gin adier. Maga koro kaka Honorable MCA nowacho ni gin gik ma kore cleanse go joma dhi ka ti demonize go jogi. Mae gima timore. Gima dhi wuok e gini onge. Mae en politics. You know, magi gin instruments mag politics. Gima dhi wuok e gini ni ng'ate dhi tim kama onge. Ibiro tim kamano timo kamano. Report no be kumibiro tere malong'o mabedo public. Be onge. Koro magi gin gik mana tugo gi pach jo Kenya. Ngene iwacho no ye chami to kudhi. Seche mo chami no to kudho mondo kiki winj pain. Jo Kenya sani tiye a lot of economic distress. Koro koket ne gik machalo kamati ngeni koro ging'iyo, gigombaka, gidiscuss. Koro they forget about the economic pain. Something is happening. Gimoro is being done. But there's nothing that is going on. And in politics as usual. Mago e paro bende mamiyo jo paro mopogore mantiere kar kae. Koro an wakawo thuolo machielo bende mondo mi warange ane ni pak jopiny to gin mage. Nitiere paro ma bende usebedo kata kowuore mbui magwa mag Facebook mag Ramogi TV. Wadane mondo mi warangi okinyi ma kawuono. Ka wantiere kar kae, kata kapok wakawo ote machalo kamago, warangane sani gino ma okil Dansan Omari bende osebedo kata kawacho koda bura makama bende madhi nyime. Wawinjane kaka ne oloso odiochieng' manyoro. Fundamental questions as Azimio is asking. IEBC is a constitutional office that will not be given any directions from anybody. One Chebukati confirms that he was called and he allowed a meeting to proceed. One, a meeting of those free senior elder citizens, and another meeting of members of the National Security Council. Nowhere in the IBC Act, nowhere in the Constitution, such improper contact is imagined. Apovo, Lantana, kiwinjo kako kil kamano ka Dansan Omari oloso, gigo ma Azimio dwaro, gin gigo adier monego bed ni winjo, kendo mondo miyo mi pek madwarore, kuonde mopogore. Panya bedo mane, kotenre gi gino mawacho. Apa ni mana ka ng'at no penjo chon, ni the I in IBC, independent. Ingeni sama gimoro okrobedo kwante wacho kaka dhiang'. Okay, wacho ni an dhiang' to in dhiang'. We know that ni in dhiang'. So you can't say like a tiger doesn't profess ni I'm a tiger or pounds. So the I in IBC en gima no ket kanyo to kana ka en gima make sense.
independent. IBC pokwe independent, in my opinion, since Nechak Kate interim independent electoral boundaries commission market the new IBC manokete 2020 constitution. Okay, independent. And Kuma Bedo interfered with the system all the time. The government of the day, Idoka Luetanyaka Bede IBC. Nonetheless, Kama Temore, IBC Nyaka act independently. Kadakore independent, Kidi tayo lueje kitijareyo. Okidhi kitikuwa ngarachiel, to ngarachiel mi advantage. Koro IBC okay independent. Emomi jazmi wachonia, wadwaro IBC mo yet independently, ma act independently. Mano kena lwenye ma wan godo mondo mi chance mar ka jo piny gombulu to gidwa nganya loko economy margi ngama nyalo ko ngima joma thagore piny to gi gama gi yiero no e mangowa e madhi yombo to ok ni gi IBC mangamo gi yiero ok mayombi en ngama ngato jo IBC commissions kaga in this case ne gin commissions adek against mkangwen ne dwaro ema jalo kosa yalo jidie court bana kaka wacho Supreme Court and come solve political problems okay legal and political problems ma solve ka chande koro mane gima fight ma Azimio dwaro and genuinely seen independent electoral and boundaries commission. IBC masani ni gik mangany manyo begetem apart from Timoyero. Kenya is due for boundaries review. The agenda from 2024 2023 kadhimbele. Token gijoma already me feel nigin kaka gay act or gay act mana mawacho again independent. Bobo mateka rabono me review boundaries mo jege team 2020 igane before election ma next. Kamana paro mantiere karakacha bende na dier ni gichunga karkengi kasa osekalo kanyo dakika 20 tok sario marokinyi. James Mwamu pachi mogike twak makoro wantiere godo kaka pok wadhi twak mar CDF nyalo bedo mane bende IBC osebedo kochung karkengi bende kare thuli duto kanilando yiero gitoki yiero gik mage mosebedo kanyo kadhi nyime ponono Kenya lumiyo pachi kapokwa kao pach jopiny. Kenya wasebedo gi problem gi electoral body ok gima nyochakore kawuono chakore karamna time mar Kenyatta tingini ne onge. It was one party state 1982 nobody work from one de facto one party state to the one party state kamana ga kisungu luonge bang mano 1990 ga section 2 e ugol to again wabedo gi electoral commission manyien to kichako kata mana electoral commission manyien kichako kowuok Justice Chisoni kabira nyaka kuru Kiwuitu government osebedo ka control ga mano electoral commission mano bedo formed machon kendo mane gino miyo kane wa passed constitution ma 2010 manyien kuru no section 88 no wach ni independent electoral and boundaries commission nyaka bed IBC nyaka bed gima independent mane gino miluongo ni independent. In fact constitution ne wacho ni mondo bed independent kama makosa yando wuoke ka parliament ne koro pass law kaka commissioners have been appointed 2013 kakoro ge pass law mane control after 2013 negi wacho ni a body biro yer mabiro select commissioners ka body no select commissioners gibiro tell names to the president mabiro yer Chebukati kane yero nen number dik nen tie nyako manoyombo kanyo mane tie gi 85 nen tie ja Masai mane wuok Malindi mane tie gi 79 ngama number dek mano gol mane tie gi 65 o mi chama nikech ne en politically correct ka ma problem osebeti ni government matiyo elect kata select jok madhi bede commissioners kai ma problem betie emomiyo kwadwani mondo walos wach mar independent electoral and boundaries commission chik nyaka bed amended gi parliament mondo chiw another way inyalo wacho ni submissions will come from parties kata mana from
professional bodies mondo ochiw gigi mondo oyier jomige bang' kuseyiero jogi museteru, president is going to have the final say. Onyalo reject kata onyalo accept. The moment muketo ni electoral commission ma they run presidential election, iyiero gi president, kanye ma problem nitie nikech kano oseyier ka jomoko mano resign. Ibaro after 2017 elections jomoko no resign, moko ringo, kuro nowe jadek ma have been running the show for a long time. Nyakakoro inchi yero cherera, these are the people. Problem and car nomination mar commissioners. Ko bedo fixed to electoral and boundary commission, bro bedo independent. Ekinde duto bende ka wantie ka ogero kamana ahinya imulo kar kanyo mabende nodani wamula ahinya mano kotenre kod walo commissioners manyien mag IBC kendo koro sano dhie tielo mogik mar twak mar okinyi ma kawuono. To kapok wachake wawinjane kaka jod bura gine lose wechego mag CDF kane gintiere kadho wadh nam chumbi odiochieng' manyoro mano moting'o jod bura ma kaluo gi moko bende moko counties mamoko amedo thuolo mondo mi wawinjgi ane kaka ne giloso CDF ni bende koro en kanye en ang'o miyo ng'anyo maka magi bende nitiere, en ang'o ma gidwaro. Anga winj pat James Mwamu kani Kisumu kachalo kodaka weno mwantiere go studio mara ma Nairobi kar kae mano apopo lentana kapok wadhi nyime. Sani wawinjane kaka ne giloso. Thank you. Thank you. So we want our he-for-she's to also stand and make sure that gas is at the and how much is being given to us the speaker. Then you are none of us the speaker. We are talking. This meeting should not continue until Njoroge is. And which could come on Wabedo one Mombasa to nyithindo ok nya this school. Nikech pesa okomewa. Pesa mokelo go kagi to karwa kuri mokmewa pesa mondo nyithindo somo. Mai mowango iwa momi owacho ni bura ni okwabedie. Okwadwar anything to do with the meeting marwa bunge kani keto wa class nwa somo to nyithindo ne dala iyo akona. Step 2 wadware no bika kiny onyiswa gimomiyo pesa onge gi skamo kete pesa no. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. Na ukiangalia sehemu kama Lamu Mashariki education iko kwa ICU. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wabaki nyumbani. Wadwaro pesa. Koda gin kode manuk tijwa nikech wago usuri. Anelo kwa go usuri. So kata inoge go usuri. To kwa go usuri to kanto koda ni pesa onge odhi kanye. Kende ni CS mar treasury okode serve bed office no. Kaka wabunge wanyalo initiate mondo mi wagoli office oko odhiyo. Mantwak mani rita inya bende apopo lentana. Jod bura bende koro ywago kacha giwacho ni gin bende gichulo manosuru. Kendo koro gilie kono ginyalo kata gole PC jatend migawo mag weche go mag omenda mano joguna ndumu. Weche giduto chalo nade. Wacho ni gin kocha gijivinjari gin gitongo na Mombasa to jopuonjre bende ntiere dala onge fee magitigo e weche mag waziri. Erokamano Cleophas. Apani CDF and among the best things most happened in Kenya since independence. Apane kono biro 2 or 3 no ka dongro kuma nganyo bire gwenge na kuma ne pano kanyal bede gi school oger to kapoko wa discuss bondo watch mare MPs dwaro apane CDF be dwaro a lot of audit mana ka county government apane kidhi kaka constituency mara mandhiwo do duong but CDF was a biro kanyo since 2004 koka wache ma correct ya 204 tufanya kasane nigin madhe prareyo akegi omio skudo pogo tiek lose gi CDF ni to ka ng'iyo no wangi skudo 130 kada ke wache ni school ka milion 10 ya kaiga dose tiek skudo gi 10 keche 130 schools some stand money is just 13 billion to CDF mose biro 1.3 billion okadho 1.3 billion nendewa so en gima pane amba umakodhoga gima CDF timoga nikeche osewe lose koro itimo kode kaka MPs dwaro but kunde moko ma CDF sincerely osetiyo mokelo lokruok e gwengego minyalo ne mikoni ma CDF otimo ogero school ogero ndara ogero pi to watch ma just for my kind MP who have generally since 2023 time aro jode obedo gi NATO obedo gi Martin. In fact Martin has also temo to the CDF very well in the last 5 years. Koro CDF ni
nyaka mi MPs idhi migi CDF kendo mane kwayo magintiere mano gin magi gin won pesa MPs National Assembly won pesa ka gin won pesa gin won loso chik gin won wasa executive ka gidagi ni njunguna ma cabinet secretary mar pesa gol pesa no gidhi gole gibo gole but pesa tedhi migi mar CDF mano you can be sure about it will come ero kamana enya mana povolentana kama chelo bende wadhi mana nyime ka wacheri tieko ona sari ginu sano bende wawuok kar kae kendo cheno machelo dojo kamaro rako kendo sane wawinja ne pacha James Momana mapiyo boda ke kachiel kende ikono akona sani pachi kod dwaro maga jod bura mabende koro ywago sani CDF gichom kan CDF ok bi mi MPs gimomiyo ok bi mi MPs nikech Supreme Court nyojo sewacho ni CDF ok en constitutional ingene tich MP and the parliament kendo discuss bura kendo discuss chike manyalo konyo jopiny management mar funds onego bed executive in fact Supreme Court nowacho ni pesa ni onego ter ni county government kata national government o create a coffer manyalo timo tij CDF ni tok ni bedo managed by MPs nikech tich MP king'iyo constitution and representation legislation passing laws in parliament onge kama constitution owacho ni MPs onego bed ni manage pesa emomiyo pesa ni ne Supreme Court owacho ni koro onego bed manage either by executive government kata counties koro gima national government onego tim ni gimoro nitie mane nitie BBI mane idwa ni mondo ket CDF ni a constitution to be controlled under the national government nikech there is a lot of conflict nikech ngamo bedo ni rito chike okonego bed ni be manage finances go nego bed ni kele counties and then gibedo named mana kata ga sikunde mane gero ka pesa no will just come but it is obedo managed gi governors ok MPs emomiyo akia ni MPs gibiro yudo pesa genade ka chik ka court nosewacho ni pesa ni ok nyal yudo nikech sani law society njo se die court moyudo injunction ni pesa no nyal migi emomiyo ka gidhi golo treasury gine minister mar treasury cha gimano gitimo nono nikech chike mogine court mowacho court manyocho miyo Ruto presidency ni ema be owacho ni ok nyal miyo jogi pesa mar CDF koro ok nyal wacho ni presidency ma iche koto miyane en ober lakini CDF to koro ingene nyaka koro wachiwa kata nikech mano bro be disobey court order Supreme Court en court maduong' e Kenya kama kosewacho ni CDF no kunego mi MPs ng'ato kunego jak dog wacho wach more parliament ni pesa no nyaka miwa nikech pesa no inyalo tere counties makony development ma nchini tiego ero kamano ahinya mano James Mwamuka ni kaunti ma Kisumu wayuda ne ote ariyo kantiere kar kanyo duoko mari kotenore kod twak mar okinyi ma kawuono en mane wantiere kod yuka e Facebook mara Ramogi TV sani kachel kod SMS bende misibedo kata ka yoro iwacho gi e yo machalo nade sani koro wantiere kod yuka kachel wanyalo mana rango gi kendo wanon gi mana kaka gibiro kanyo e wang jowi mari kanyo sani wantiere kanyo kod nyina Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas onge ngama nyalo rule piny maduong' kaka Kenya successful without listening to the dissenting voices ananeno ni Ruto kik go kore to Raila bende obed motang' kod the so-called Mount Kenya leaders wacho ni moko romo kod Gachagua to at the same time wonde ni gin whistleblowers ero intiere kar kanyo ote machielo kantiere kar kanyo konya yude Kalebo molo wacho ni telo ok mi ng'ato ondike muma ni to ni wacho ni ondik ni to bende ng'ama ber nyalo loso piny koso nyalo kethore to kata kamano Mandela bende ne okuongo bedo ng'ama rach ero gigo ntiere kar kanyo ote mari ochopo kama chielo ka wanyalo yudo machalo Felix Nelson Ramogi wacho ni dich ma sirkal gi siasa konyogo jopiny gang'o ero mantiere kar kanyo Raila oyue Ruto had visited Homa Bay kod Siaya wacho ni we are seeing his interest in developing Luo region ero ote marid kanyo ote machielo bende kantie Omondi Osodo wacho ni kero sirkal modich e yo mane to nowacho ni ok onyal hango Ruto kaka president sirkanda ng'awa modhi keto modich ok onyal tambua Ruto kaka ker kare onyisa ni president ma Kenya en ng'awa ote ntie kanyo mogik Kalebo wacho ni Raila Odinga
He should play his role as opposition leader. Must always push for handshake. Penyo mantiere kanyo penyo mangungo ahinya ka gintiere karka. Nyakwara mogijo mago niro kama nyako morote magi kachel koda ka bedo kodwa e chenro mar piny mano chako kiny sa achiel nyaka sani koro watieko sa 2 osekalo dakika 33 watieko chenro kiny ma kawuono. Wach mari mogik mana matin ahinya ka watieko nyalo bedo mane kata dhi kaunti ma Kisumu. Erokamano. CDF bro biro. Representation wacho ni anyalo determine kaka dwaro pesa at the smallest unit national government mano constituency. Same kata MCS bedo what development fund for the same kata represent ji angenge magadwaro mano one. Number 2, serikali no the pingo nyaka giko mo yod electoral reforms. Mano is the hallmark of democracy. Katieko mos makena joma be county gijo kayidoro te ma tune in Ramogi TV kawuono tune in Ramogi TV onduju wechegi pile ka pile. Erokamano ya noka ni go simu mang'eny agneno mweshimiwa TV oro giwacho ni mashimo make simu age mafi wana kizeteo karakago kama kudo thuolo kama chelo James Mamu mana mapio pachi wach mari mogik nyalo bedo mane ka watieko twako kinyi makawuono. Anago mane ikwara mogero kamano wachako higa manyien maber. Alemo mana ni Nyasaye mondo ritwa mondo omedwa ngima. Mondo wabed gi higa motegno wabed gi higa maber. Ero kamano. Agonero kamano nyaka ni stream mara ma Kisumu kendo riti masane nyakura mwega jwanga nyinga Cleophas Oluoch. Mane thuolo mano wayudo matwa kodi ko wakoni chal mar siasa e pacho kae. Chenro mabiro en marorako koro kikidhi maboro kango tieke chal mar fwambo biro emba koromo kod nyawadwa Sharono Ngao kod Joyce Oduor koro kikidhi mabor ikete mana kae kide duto riti masani. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni